kamano tuak pod imedo jiw ahinya mar mondo mi obede kin jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Bende gibiro keto tenge pogruok manitiere kingi mondo giket piny Kenya mbele. Ging'e ni piny Kenya duong' moloyo ng'ata. Kata kamano nyakwara Ramogi Jong kaka pile waiko ni chenro ma iye lach. Tok mae tabiro donjo kod weche manyien mar mondo mi ibed kod ng'eyo ewi weche manyien duto mabende waluonu kata gigo duto mabende timore pacho kae. Tok mano Sharon Ng'ao biro donjo kod nonro mar gazet kama waledho gazet ma Daily Nation kod mano ma The Standard weche mag siasa mag ng'anyo ema pod nitiere gazet. Tok mano tabiro donjo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Podi watwak otudore kod weche mag ng'anyo, weche mopogore mano timore odiochieng' manyoro. Nyaka sani akeka ng'anyo osekonyo yo moro amora nikech nyaka sani pod wamedo mana neno joma medo hinyore, joma wito ngimagi e kinde mag ng'anyo. Nengo mar ngima to pod ni malo. Sirikal pok ochopo kare dwaro moro amora ma jo Azimio nitiere godo. Wakia ni ng'anyo makama juma manyien bende biro wuok tich. En wach moro malit nikech ng'anyo makama ka jopiny timo nego bed ni kelo fuongruok kata mana mar nengo ngima. To aneno ka mana mwandu ohendni ema hinyore. Kuom ranyisi kaunti ma Kisumu odiochieng' manyoro Joyce. Iseo ni nitiere group mano mag jomaundu mabende samoro iseo ni nomonjo mano mochari mantiere mabende noger manyien mano mar Ramogi Odinga ni neno kanyo kanokwala nyaka computers nyaka kombe Joyce. Bang' mano nitiere kata mana ohala moro mantiere gi supermarket mana Kisumu kanyo ji nodhi mokwalo. Idangisa ni mago jomaundu koso joma ng'anyo koso joma mago to gin mana jomaundu makoro pondo e joma ng'anyo kalure ni kit kaka ohala no yuak. Sharon ni wacho ni yuak mar dhano kendo wacho no otemo gocho ne nyako bila mar mondo obi kach gino makamano timore. Koro e kinde mang'anyo dhi mbele nitiere jomaundu mabende koro iluongo gi dho ngere ni gitake advantage mar wach makamano. Kata kamano chenro makamago kata jomaundu maponono ketho mwandu ahinya te kinde go mag ng'anyo nego bed ni timo negi nonro matut mar yango gino momiyo gitimo maundu makamago to chik onego kaw kore maonge deo ng'ato mora mora. Tok mano nyakwara Ramogi Jong twak mokwongo pile ka pile chieng' tich abich ka chieng' tich abich en chuny banja kaka Sharon otimo rako mar miel gotieno. En chuny banja nyakwara Ramogi Jong kawuono en wende mag ohangla hawinjo ni luongo gi dholuo ni ajawa. Koro wantiere gi aungu wuoda wendo mabende wabiro bedo godo ka chakre saa 2 nyaka saa 3. Bang' mano wadonjo e chenro mar mbaka oromo kaka pile wachako gi chal mar fwambi bed gi ng'eyo en ang'o matimore e alwora mari. Kiny ma kawuono chakre saa 3 abiro bedo gi twak e chenro mar mbaka oromo. Twak bende otendre gi ng'anyo. Ang'ene joma nosebedo kwa menyo weche mag ng'anyo. To kiny ma kawuono e chenro mar mbaka oromo wadwaro ng'eyo kaka ng'anyo kelo achiedh nade mopogore ne weche mag somo. Kang' makama biro bang'a riwruok mar jopuonje mar NAT bende nosegolo milome ka bende giwacho ni ng'anyo makamago rocho somo ahinya ne skunde mantiere bombe. Kuom ranyisi kintiere kare ne kaunti ma Kisumu kacha neno Kisumu Girls nitiere mana e chuny boma, Kisumu Boys, Bayani, MMSha, Aria gi mamoko. Buore Nairobi ka skunde mang'eny bende nitiere e chuny boma. Makoro nyiso ni ka ng'anyo timore awacho ni nyadiriya juma nyiso ni jadiriya juma no girocho kata mana chenro mar skul motelo ne kata mana somo kata mana penj maduong' mar KCPE gi KCSE. En wach malita ina kalure ni koro jopuonjre lalo odiochienge 2 mano mag somo. To par ni janyuol bende chulo omenda mar somo mano kelo pek ne janyuol e yo machalo nade. Sechulo omenda mar somo nyathino onego bed ni somo to onge puonj moro amora moyudo. Mago duto nyakwara Ramogi Jong ema wabiro bedo kwa twake kata Sharon biro twake e chenro mar mbaka oromo kinyi ma kawuono mbaka mabende wabiro chwalo e kaunti kamoro amora ma intiere. Omiyo chako tudri kodwa kochakore sani e namba mar ote machuok ma en 33600. Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Odur, Twitter handle @JoyceOdur_. Nyakwara Ramogi Jong tudri koda mbui mara mar Facebook page yuda Sharon Ong'ao machiegni nikech ma en Rupenya. We wakwongwa yuda thuond weche manyien. Hii gari ya wanafunzi ime lose control na ika lose brakes, ikakuja imeteremka. Bahati mbaya kukakuwa kuna Nissan ilikuwa mbele yake. Instructions were target the media so they don't do live broadcast.
disburse money when we have it. There is no reason why we would sit on money when we have. We should disburse. Machiegni nyakora Ramogi weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduora. Kweth mar Azimio koro wacho ni ne nitie paro mar kawo ngimagi kinde ng'anyo mane gitele e boma ma Nairobi kae. Jotelogo lero ni nyamburko mar Odinga ne ochiel gi magina nyadibiriyo e alwora ma Pipeline. E wi mano giseyo obila kuom tiyo marach e tok chik ka giramo ni podi gibiro dhi nyime gi bago ng'anyo. Eriko Wenga ni kod ler mathoth. Bang' ng'anyo margi norochi gi obila, jotelo mag Azimio nochopo magawa moro mar twak e wi mano magiwacho ne gitony e lak tho. Your own car was hit 7 times with the bullets, and you could see the direction of the bullets were all aimed at me. Okay, so we want to say that this is really terrible. This is our motherland. We do not have another country. Yes. And if the Constitution gives us the freedom to demonstrate peaceably, why would they want to kill us? There's no doubt in our mind that they have determined they want to kill some of us. We also noticed that the media were a serious target. Yeah, when we were turning around, because we had hoped that after dispersing the crowd, at least they would allow us to go ahead. But that's when the Raila Odinga's car came under serious barrage, including live bullets. It looks like somebody was hit with a canister and is in hospital. I think some of you are in hospital. And we are told the idea was, the instructions were target the media so they don't do live broadcast. Motelo kweth mar Azimio norakre gi obila ma bende nokuro kuomgi tear gas kinde ng'anyo alwora ma Pipeline gi mkuru kwa Njenga. Odinga kata kamano ramo ni onge dok chien. Ambao wanaleta shida ni askari wa polisi, na leo tunasema polisi pia wana shida. Hakuna unga ya askari polisi na unga ya mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo sisi pia tunawatetea wa askari polisi ambao wanatupiga tear gas. Wangapi wasema hatutarudi nyuma? Lazima sava ifunguliwe. Lazima tume ya uchaguzi iwe ni ya kila mtu. Gharama ya maisha rudi chini. Bei ya unga rudi. Bei ya mafuta, petroli, diesel, karo ya shule, stima, kodi ya nyumba. Tunataka huu ujumbe ufikie William Ruto. Dawa ya hii maandamano ni unga. Mokwongo kar saa 7 kweth mar Azimio nowuok Capitol Hill kama ne gibede gi twak ka gilose ikruok margi ne ng'anyo makawuono. Kendo ne gilware apaya ma Mombasa Road ka giko ne en kar dak ma Imara Daima, bang'e to ne gilwar Pipeline. Kinde no sapar ne kobedo mayot, wirane obila nosieko wito kuomgi iro maluongo wang' kendo mai noketho romo margi. Eriko Wenga, Ramogi TV, Nairobi. Jofwambo buora oyudo hinyruok ma opogore e seche mane gin e yor tich e ng'anyo mane obag kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e boma ma Kisumu kod Nairobi. E boma ma Kisumu, jafwambo mar kambi marwa mar Royal Media Services ne ohinyore ka oringo yombo jonjore mane omonjogi kama ne gigoe picha. Ka bende gige mag tich ne okethore. Podi odhi mbele gi thieth e osuptal moro e boma ma Kisumu. Ka e boma ma Nairobi kae, jofwambo mag ute fwambo kaka Nation Media Group kod Standard Group mane nitie ng'anyo mane otele gi ogai mar Azimio Raila Odinga bende ohinyore sama obila ne rakore kod kwethno. Jofwambo gi bende podi dhi mbele kod thieth e osuptal.
Waoro mos makende ne jofwambo ma bende oyudo hinyruok makoni kod kocha e kinde ma ne gintiere e yor ticha. Kata kamano kinde duto wajiwo jofwambo mar mondo mi obeda kicha kendo girit ngimagi e kinde ma bende gineno ni wechego mag ng'anyo chopo ne jopiny achiel kachiel. Kata kamano ka wadhi mbele en ni ng'anyo mag riwruok mar Azimio e kar chung' od bura ma Mathare okawo tielo mopogore bang' joma mine kod nyithindo wuok oko kendo ywak ne obila mondo migi yweyo kuom iro malungo wang' magiwacho ni hinyo ngimagi kachiel kod nyithindo e udi. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, wakini go jiwo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo tim twaka kaka yo mar tieko ywaruok e kindgi kendo kelo fuong'ruok ne jopiny. Jodongo ne ogoyo ngero ni ng'ama miyo emong'eyo lit mar nyodo. Ma oyangore odiochieng' ma kawuono kar dak ma Mathare namba 10 e kar chung' od bura ma Mathare. Bang' juma achiel mar muoch mar magina, rakruok kod kite, kaachiel gi wito iro malungo wang'e kar dak ma Mathare namba 10, wakini kod nyithindo owuok oko kendo wacho ni oromo. Lit ma nyithindgi osekale kaka gamo iro malungo wang' kaachiel gi hinyruok e kinde rakruok e kind johera mag Azimio kod obila onyong'o dendgi. Kata runge mag obila bende oywa ng'ich bang' winjo ywak mag wakeinigo kendo chuno obila makeyo johera mag Azimio kod iro malungo wang' mondo owinj ywakgi. Ne jatend piny Dr. William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga, kwayo en achiel, waol kod lweny, wadwaro kwe. Kaka jorit mag udi, joma minego okwayo jatend piny Dr. William Ruto mondo duok piny nengo chiemo magiwacho ni sani ochopo e wi tado. Pia tutaki maandamano Ruto. Maisha yende chini bana. Kata odoko ni riwruoge ma kedo ratiro mag jopiny osebedo kaseyo obila kuom tiyo marach kod teko margi, obila odhi nyime kod diro iro malungo wang' ne wakeinigo. Motelo ne mano, rowere oyawo pap ne tugo mar oyeyo kod mbura e kindgi kod obila e kar dak ma Mathare namba 10 bang' obila tamo gichopo e wang' apaya ma Juja Road e ng'anyo margi mar sundo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo duok piny pek mar ngima. Kuom thuolo mar ariyo e bwo juma achiel, kar dak ma Mathare namba 10 ne en pap mar sinema e kind obila kod johera mag Azimio mane timo ng'anyo e wi idho malo e nengo mar ngima. Chris Owino, Ramogi TV, Juja Road, Nairobi. Sirikal mar kaunti ma Kisumu to kod johala mathoth e bomano koro kwano lal mathoth bang' monj mane otim ma okethi kendo oywa mwandugi tok e kinde mag ng'anyo. Jomaundugo ne omonjo kendo ketho gik moko e kar kano ringre manyocha eko yaw kod kaunti ma Kisumu ma bende otis ni Kwe Funeral Home. Kar od kano ringre no ne oyaw juma manyien kata juma mokalo kod gavana e kaunti ma Kisumu Mano Anyang' Nyong'o. Komachielo e boma onogo ma Kisumu, jomaundugo ne odonjo e duka moro ma olal kod gimoro amora mane ginyalo keto e lwetgi kaachiel ka bende oweyo lal maduong' ne wuon ohalano. Gavana e kaunti ma Kisumu Mano Anyang' Nyong'o kwedo timbe njorego ka koro owuok oko kowacho ni obila ma boma ma Kisumu ne okoso chopo mar reso kuondego kendo geng'o njore makamago. Ndani zote ndio hiyo imeenda. Inaenda wapi? Mimi naenda wapi sasa? Ninaenda wapi? Naenda wapi mimi? Nitaenda wapi? Niko na watoto, niko na family, nitaenda wapi mimi sasa? Nitaenda wapi? Nini? Super. Bosi zinampigia mara milioni moja simu, achukui simu, anasema nakuja mpaka inafika hivi.
Wale wako hapa wanatoroka. Gari ya polisi wanakuja pale tunapiga magoti. Wanaibia huyu mzee. Gari nasimama hapa wanatani wanaenda na wanaona mtu anavunja. One by one na mawe. Polisi kwa Atok mano ji ang'wen nitie e osuptal ma Jaramogi Oginga Odinga Referral Kisumu kama ne ochopie kodgi bang' obila chielogi kod lisasi mar raba. Mayo timore ka jodak e bomano ma Kisumu koro kwayo jatend piny Kenya mondo winj ywak margi gi mar nengo mar ngima mani malo. Kane giloso e ng'anyo mane obag kod kweth siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kama bende jotelo ma kaunti no ne oyuore, jodak ne omedo jiwo ni gibiro dhi mbele kod ng'anyo nyaka chieng' moro winjgi. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. E boma ma Kisumu, yore wuoth kod ohala ne ochung'. Oganda omako apaya mar ng'anyo ne pek mar ngima. Ne gichwalo ote mar pek magiwinjo kokalo kuom tung' mag sufuria, sende gi okombe mane gigawo e ng'utegi. Kata obedo ni ng'anyogo ne odhi nyime Kisumu odiochieng' ma kawuono, arita ne omedi e ondamo mamalo. Jong'anyo ne temo rakore kod obila e alwora ma Kibuye kod Patel Flats kuma ne oketnegi ageng'a motegno mondo kik gimuom gidonje chuny boma. Rakruok no ne okonyago lemo ka kite kod iro malungo wang' ema ne wilore e kor yamo kaka sa sudo e kind obila kod jong'anyo. E ng'anyo no, jotelo mabende noyiere lemo mopogore opogore e kaunti ma Kisumu ok odong' chien mana kaka ne gitimo chieng' ng'anyo mawuok tich. Eseche gogogo, jopiny bende okwayo piny owacho mondo winj ywakgi mondo oganda oyud fuong'ruok kotenore kod nengo ngima. Maandamano ni nwabire kalure gi ngima ma antiere godo moidho. Mogo ni malo, temo aywago no dwoknwa kata bei piny, pi be ni malo, sani bei mag udi bo idho, skari be oidho, uchumi ma wantiere godo ni be pesa be yudo tek. Sani tich jindikre mana kaka ging'ere kigin. Koro ere kaka wanyalo konyore Kenya waka? School fee ni malo gimoro amora. Rais bana parwa ne joma nomi kura go wato wan jogo Raila Odinga. Temnwa matek duoknwa gik moko chien mondo wawinje maber. Wakwa kata wambe ng'anyo ni wang'anyo nikech ngima moidho. Ok en mor marwa. Ng'anyo go odhi nyime kaka ne ochan. Kata obedo ni gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o odiochieng' manyoro ne odwa chungo ng'anyo go apoya e kaunti no kapok ne ogo bade piny kendo yiene ng'anyo go mondo dhi nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jalup jatenda piny Rigathi Gachagua oramo ni onge twak kama biro timore e kind jatende William Ruto kod ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga. Gachagua olero ni twak manyalo betie en mana mar neno ni Odinga odhi e yweyo kendo were kod weche mag siasa. Jalup jatend piny Gachagua omedo ni twak magidwaro en ni mondo Odinga odhi e rutaya kendo chiw thuolo ne sirikand Ruto mondo chop kare singo mane gimiyo jopiny. Gachagua ne loso e boma ma Mombasa kama ne opuoyo jodak makono kuom keto kwe kendo rem timo ng'anyo. Kata obedo ni alwora makadho wath nam chumbi en achiel kuom kuonde ma Odinga yudega sir malong'o e kinde yiero. To ensuring youth employability, and we are happy that most Kenyans, like the coastal people, have decided that the elections are over. Elections were won and lost, and they have moved on with their lives.
As we speak, the Azimio demonstrations have been left in Kisumu and Kibra. And we want to take this opportunity to ask the people of Kisumu and Kibra to call themselves for a small meeting and ask themselves what they have to. When the rest of Kenyans are moved on, you are just there being used by somebody for his own selfish ends. The coast people know more than anybody else how they have been misused. We have told our international partners who are pushing us to sit with Raila Odinga. We have told church leaders who are telling us to sit with Raila Odinga that we are willing to sit with him, but not to discuss his forceful entry into government. We are telling our friends that we cannot violate the Constitution. Obila orido arita e dalagi jatend piny machon Uhuru Kenyatta ma ichware kaunti ma Kiambu. Obila moko bende ne ogoyo kambi e dala jatend duond buchna Kenya Martha Karua e alwora ma Kimunye kaunti ma Kirinyaga. Kaka Judith Omondi lero, obila no keyo jonjore moko mane temo ketho chiel e lop familia Kenyatta mantiere Kedong e kaunti ma Nakuru. Karo Nyango. Dala jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta maicha weri e kaunti ma Kiambu. Obila fwadhore koni kod kocha. Obila more sub kaunti Magatundu South mane okwayo mondo meki kiyange ne okonia apisa magarita kwe mathoth ne omitich mar bet kuro odiochieng' mangima kod otieno duto makawuono. Okoni ma en achiel kuom chenro ma piny owacho keto mar geng'o monj kaka mane otimore chieng' wuok tich e puoth Uhuru ma Northlands e kaunti ma Kiambu. Kata kamano, jonjore moko to ne oyudo fuok kendo monjo puodho moro ma wachore ni mar familia mar Kenyatta e kaunti ma Nakuru. Jonjorego nochako ng'ado waya ma ochielo puodhono ka gikoni gidwa pogo puodhono e kindgi. Kata kamano, obila nochopo mokeyo jonjorego oko. Komachielo, obila ne oluoro dala jadito mar Azimio Martha Karua ma Kimunye kaunti ma Kirinyaga ka gimanore kod gige lweny. Jatend obila makono Edward Ndirang'we yoro ng'we yamo oko ni obila ne chiwo arita e alwora no mar geng'o monj madipoka ne oluwo ng'anyo makawuono. E kinde ng'anyo mar Azimio la Umoja ma wuok tich jumani, jonjore ma kwan gi ok ong'ere ne omonjo puoth jatend piny Kenya machon ma Northlands kuma ne gikwali rombe kendo ng'ado yiende bura. Njore makamano bende ne onyiedhore kambi mar Jokodinga ka obila osingo timo nonro. Jotelo ma itudo kod njorego kata kamano okwedo chano kata siro maundu makamano. Judith Omondi, Ramogi TV. Chunga odbura. Mine mawuoke kar chung od bura Magatundu South koro dwaro mondo jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwang'uono kuom Mama Ngina Kenyatta kuom koso rito mwandune. Minego mane loso gi ichwang' bende okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo tim nonro ewi monjo mar puodho ma Northlands kendo kawo okang' mar chik ne jomaundu mane oketho puodhono. Mine mawuok e kar chung od bura Magatundu South owuok oko mar kwedo monj mane otimore chieng' wuok tich jumani e puoth anyuola mar joka Kenyatta mantiere apaya mar Eastern Bypass. Minego koro dwaro mondo jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwamo Mama Ngina Kenyatta ng'uono kuom rem chiwo arita makare ni mwandune e kinde ma jatend piny William Ruto ne nitiere piny German. Janga hii ilifanyika tukasikia baya sana sababu mama ni wa Katundu. Na vile tunasikia buzi zake zote zimekatakato, miti yake na katakato. Ni watu, na hiyo watu wote wanajulikana. Tunasema Gachagua ni mtoto yetu na ni brother yetu. Na sasa sababu ndio mdogo ya president na ya Ruto, na naona hiyo maneno yote ndio anaonanga kaambia Ruto kunaenda hivi. Aende afeme pole kwa mama. Ndio maongea na mama, alafu ongeza na mkubwa yake hiyo president. Mwambie hiyo maneno inaendekana si mzuri. Minego dhi nyime lero ni bedo ni obila nokoso chopo reso puodhono e kinde mane jomaundu moting'o gik lweny makoch nochopo kanyo. Nyiso ni nitiere kaka monjno nosepang chon ka giwacho ni en gima onyiso tend piny Kenya e picha marach. Gikwayo piny Kenya mondo onon monjno matut kendo kum joma oyud gi ketho mar monjo puodhono. Ile maneno tumesikia tumesikitika sana na hiyo maneno.
hata tukajiuliza kwa roho zetu, tukajiuliza tunasimama wapi sisi watu wa Gatundu. Tunataka ulinzi, tunataka mali ya Mama Ngina ilindwe na His Excellency the President Ruto, kwa maana yeye ndio mwisho. Akisema ifanywe itafanywa, akisema kama ni majeshi kuja ilinde mali ya Mama Ngina itakuja kulindwa. Kwa hivyo tunamuomba kwa heshima His Excellency Uhuru Ruto, hiyo mali ichungwe na hiyo watu waliharibu hiyo shamba wachukuliwe hatua kali. Kane ging'anyo ginga paya mamutomo kama Mama Ngina Kenyatta wuoke minego wacho ni anyuola mar joka Kenyatta osechilogope mathoth e reso piny Kenya kowuok kuom loch mar jowagunda kagi wacho ni dongruok kod ber ma piny Kenya sani mong'o nokel gi anyuola mar Kenyatta kendo nego migi luor mowinjore kodgi. Serikali ijue ilitoka wapi hiyo maneno, kwa maana sisi tunasikia sana. Tutikane sisi tunasikia baya sana. Mfereke hiyo maneno, serikali ijue na ijue ni nini na hiyo mambo inatoka wapi. Hiyo ya Kenyatta abana sumpuo, kwa maana sisi tunakaa msuri ijai kwa maana ya hiyo mzee. Kwa maana tulibata viwasi. Kane otelne gi kod Ruth Njeri Gishuri minego koro dwaro mondo piny owacho ridarita makare ni mwandu duto mag Mama Ngina Kenyatta. Ruto, tumekombea ndiye president. Chunga huyo mama. Bila kumchunga. Sisi wakina mama wamebeba wa Gatundu. Utatuona huko. Tutakuja wote. Na tutachukua maandamano Gatundu mzima. Na tuko tayari kama hapana chunga huyo mama. Hiyo mali yake lazima ujue italipo namna gani na vile itarudishwa. Ningetaka kuomba serikali hii maneno ya mashamba izuie, manake hakuna mzazi anaenda kwa kitanda ama anasomesha mtoto yake akitaka awe maskini. Sote tunataka watoto wetu wapanuke na wawe na mali kila pahali Kenya hii. Kwa hivyo hiyo kitendo sio mzuri. Hata wale wako kwa serikali najua wako na viti na wako na mali, na wakitoka hawatakaa hapo milele. Itafika wakati wangatuke kwa uongozi na hawataki hata mali yao iharibiwe. Kwa hivyo ningeomba wale wako kwa serikali hiyo maneno ikome na ikome kabisa. Egimaneneno ka gimano chan ojene mathoth ma ok ong'e nomonjo puodho mar joka Kenyatta ma Northlands manitira paya mar Eastern Bypass chieng' wuok tich jumane kendo ketho mwandu mathoth. Chenro mag loso puodhono sani dhi nyime. Wantiere kod geno ni sirikal ma pacho kae kotelnegi kod jotim nonro kata okwach kicha biro dhi nyime kod timo nonro makoni kod kocha hinya to ni joma undu mosebedo ka ketho mwandu obede boma ma Nairobi kae kata boma ma Kisumu hinya to kinde ma jogo ng'anyo. Nyakwa Ramogi Juang gi kanye mwachopo godo e giko mar weche manyien okinyi makawuono kaka pile chenro magwa podi ielach med mana tudri kodwa kichwalunwa ote kata paro moramora kokale namba mar ote machuoka mainari adeka uchiel nono Facebook kacha bendi biro yudo wa live kaka pile Ramogi TV, YouTube bendi yudo wa live Ramogi TV kachiel kod Twitter @Ramogi TV. Wakao mana yoyo madundo tok yueyo nyawadwa Sharon Ong'ao aneno ka ikore yo makare mar lidho ni gazet okinyi makawuono kikidhi mabora. Ngeso kangeso encheng morne nyithindo. Chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani. Tedo. Katiratira. Tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. E pewe mag tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu?
wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kikideu e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'en ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimora mora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gimana pando okibiyudo. Weche era medo bedo matek kendo mapek. In kendi midwaro dhurufka to in okibiyude. Zabki. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abro riembi e od mikenda. Abiro kai mondo achul kuoro. In ni wuontre wunda kai to koro sani in idwa riembo. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mane Ramogi TV. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakorom gajwang dakika en 40 tok sapagari marokinyi kamora mora mintiere machigne nonro mar gazet nyinga en Sharon Ngao. Kawuono ke chieng' tich abich nyakorom gajwanga antiere gi jafwambo marwa kendo jachungu weche marwa mar Ramogi TV Jalieta machiegni chionade. Achio maber oyawre. Oyawre ahinya. Kami wuok e chal nade kor lwasi. Kor lwasi ber, kor lwasi ni kare. Ok waneno malich ahinya mopogore gi matimore pachoka. Ang'eni mathoth osebedo katimore pachoka kata mana thor weche mabende omi peke gazede kawuono nyakorom gajwang' en kaluwore kod ng'anyo mag Azimio. Ang'eni odiochieng' manyoro ne en ng'anyo koro mar adek mabende gisebedo ka gitimo. Wachaka ne gi thor wach momi pek e Daily Nation. Daily Nation ka gimiyo thor weche mopogore opogore. Mokwongo en masira mabende notimore Naivasha kama ji madirom 14 nowito ngimagi e masira makamano. Jalieta wacho makama kendo nwakelo negi kanatu chodo chieng' manyoro. En masira no mabende ka ning'i entiere video machielo mabende nti jarimo moro momako mano omako bus mar Pwani University. Dakika matin kapok masira notimore to giwacho ni kaka ne neno chalo ka gima break neno chut. Koro en gima ne rengo to go taya konyiso jomoko mondo oayo. Kata kamano ero gi okinyi masani kwani ndi majogo eko mabendo weto ngimagi nyaka sani osechopo 17. Mano ka bende kipare report no ero ntiere ji mathoth mabende no hinyore to ntiere gi hinyruok madongo mabende orwako hospital. Koro pod en gino ero mabende pod imed non. Bende giwacho ni kaluwore kod kineno pichano giwacho ni mtaro mabende Kenhan okonyo e bathiono ma ok en masira mokwongo. Gin masichni mosebedo katimore kaluwore koda mtaro no. Neno wach moro malit nikech bai nyoro gotieno kana neno kram na weche manyien naneno ka ji madirom 78 be nantie gi hinyruok makoni kod kocha. Namba makamano bende neno ka pod medre nikech kwan makamano pod polis medo yango. Bang' mano wantiere ka ging'anyo mar odiochieng' manyoro neno journalist kata mana jofwambo 6 noyudo hinyruok mopogore odiochieng' manyoro wach mabende pod medo sew kang' mager.
Oken sama bera ahinya mar bedo jafwambo pacho ka ahinya. Picha ma ibonene bange en picha ni ruma bende tango ka obila kumung'e ni jofwambo nitiere to kanya ma ogogi kod tear gas ofundi kod tear gas e gari kanywero to gin kendgi nitiere moro kata e boma ma Kisumu na Biswa mano mar Citizen TV mano jago picha mabende ebe no monje makmana ni mare no keno obila makmana ni jogo eko mabende ne nitiere ng'anyo koro waneno kaka weche chako lokore e ng'anyo masani ma nitie jomoko ma wacho ni kate irwako jacket moro mondik ni pressure ikiani irwake no dhi konyi kose irwake ni koro idhi bedo ng'ano ero mabende giwacho ni icho nikech kiroko kora mana ranyisi mar kamano koro iangori kaka jafwambo kopogore gi joma ng'anyo ing'eni e kinde mag weche machalo koda mangi ng'anyo kata lweny kantiere iwacho nitiere kuonde mowinjo bed ni miyo luor kata ji mowinjo bed ni miyo luor nitiere jogo eko machiwo first aid kineno ng'ato morwako Red Cross to kimule iweyo timo tije kineno jafwambo mondiko press kata nitiere gi tag ne mawacho ni mendi to jafwambo ok owinjo bed ni interfere gi tije we mondo dhi nyime kod tijene makmana gima waneno e piny Kenya sani endie ogimiyo luor ne tije mopogore en wach moro malito ma bendo biro ka bendo wang'ini chieng' wuok tich mar jumadi bende waneno jofwambo mano monji e kar dak mano ma Kibra bende gwenge mag Northlands mano mantiere county ma Kiambu piny kaendi bende tiponika kaluwore koda ng'anyo mar odiochieng' manyoro ma nyamburko ma bende noting'o jofwambo mawuok e ute fwambo mopogore opogore moko kuom giwuok e od fwambo mano mar The Standard wantiere gi Daily Nation bende wantiere ka gi mano mar Royal Media koro mago duto to wabiro bedo kwatang'oni ka batheko machielo koni bende neno jotelo mopogore opogore senator mano mar piny US United States Chris Coons kanyakla kod ambassador mano mar piny United States ne Kenya mano Meg Whiteman bende koro odiochieng' manyoro noromo gi jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kanyakla kod Raila Odinga di winjo kram na chung' mar Gachagua en pod oramo oweyo ni Raila Odinga dwaro lemo moro e sirikal bende oramo ni onge twak ma bende gibiro bedo Raila bende onyono mapek kowacho ni dwachwa kaka jo Azimio ema bende nyaka wang' piny owacho chope koro pod nitiere ywaruok e kinda Kenya kwanza kata jotelo ma Kenya kwanza kanyakla kod jogo eko mag Azimio gima bende titemi mabende jotelo ma pinje ma oko medo dhiro into bende gibed piny mondo giwinjre makmana to en winjruok e wi ang'o ng'ato wacho ni an winjruok madwaro kende en ni dhi retire abende winjruok madwaro korka joka Azimio en ni mondo uyawno uru sava dokuru bech ngima chien e kind mamoko mano wach malita nya kara mana kwang'io kara mana gazet kawuono kara mana king'io Daily Nation gi keto thor weche mopogore opogore matindo tindo mane nyim gazet makama moko kuom gi wabiro bedo kwa rango bana kwanyalo ng'io It Gazet mano mar 2 kama thor wach mar ng'anyo bende nitiere mano ng'anyo mar 3 ma bende koro kweth mar Azimio notimo odiochieng' manyoro kanwinjo kara mana kaka ugai mar Azimio Raila Odinga noloso odiochieng' manyoro nowacho ni ne otem monje bende nyamburko mare wacho ni notem chwade gi magina to magina makamano wacho ni nolengo mana kuma ne obedi to pod oramo mana ne juma mabiro wuok tich ginyonore gintiere pap wacho kanyoro ni month of all demonstrations koka gidwa medo kaka ng'anyo timore kora kia ni mede koro dhi bedo nade to waseneno mana kaka iwacho kendi ni weche mag lweny ketho mwandu ema bende koro kwako ng'anyo ma bende timore sani mendi en ng'anyo mar 3 kano chako wuok tich juma manyien juma ne no yange ni odhi timore diriyo mano wuok tich gi tich ang'wen manyoro mano duto waneno ka ketho mwandu ng'eny kabisa waneno mine mamadhare koywak odiochieng' manyoro kabisa ka giwuok ne obila tear gas ma bende ugoyogi kineno madhare kacha kako chal to gi udi kaka nitiere gin udi mofundore to mane kuonde ma ibaye tear gas manyiso ni onge kata kaka inyalo wuok oko mondo idhi kao yamo mondo okudhi kata mana yamo no kata mana iyo tok konyi nikech tear gas sasi nyake yot emomiyo mine go nowuok oko ka ywak no obila oromo wadwaro kwe nyithiwa hinyore to kuom kinde matin waneno ka obila omiyo gi yweyo moro matin nen wach moro kata mana kana joma mine makamago biro giwacho no subtende ni kanyo gintiere gi nyithinde udi koro en wach moro malita ahinya koro en mana geno marwa no obila bende biro ka utinga mar koso kata mana tiyo gi oteku mathoth ahinya kuonde ma bende ji odake kata mana kanyo bende wang'eni ugai mar Azimio Raila Odinga odiochieng' manyoro no piare gi Maradaima mano
e apaya ma Mombasa Road. Inyalo paro wuok tich mokwongo mano mar Azimio kada gichako ng'anyo ne wuok gi magawa mar Serena. Mar ariyo ne wuok gi Kawangware. Mar adek koro na giwuok Capitol Hill ka girie e gwenge mag Mombasa Road. Obila na weni odhi wuok e gwenge mag Jacaranda. Mano bende e gima ji osebedo ka wacho. Akiani dibed ni wach mar intelligence kit ong'eyo yore modine ne ma bende ok dwa ni mondo lu. Koro ntiere moko ma bende nyalo wacho ni ntiere kako we thuolo kati paro ni kono ero onge support ahinya, onge gimodhi yudo mane kuonde ma bende iyudo kodhi modonje. Ineno kanyero ka beto obudho matin Mudhuru kwa Njenga, mano seche ma bende nokalo obudho kanyero matin ka bende otemo kuonde mopogore opogore. Paro maduong' ma bende iketo gani mondo odonje e chuny boma kata mondo ochop State House ma bende poko temo. Koro wakiani samo wacho ni wuok tich ni kiano bende odhi temo donje chuny boma koso mane ma bende biro timore. Sharon bende sama wang'iyo wach mang'anyo manyoro waneno ka weche mag njore koro medore kabisa. Waneno tipo mopogore opogore mag ji mikwalo, dukni ma bende imonjo, mwandu mag ji ma bende imonjo, to ji giwegi ma ineno ka wang wachi ni gin jong'anyo koso jomaundu ma bende koro mako ji kama yogi mwandu gi owuono. Ofuko mari gimoro amora miting'o ikawo timaide. To magi duto kata mna king'iyo moko timore kinde ma ng'anyo dhi mbele, moko bende timore ka ng'anyo oserumo. Kuom ranyisi kata mna buore Nairobi dochieng' manyoro kani winjo ni ntiere moko kuom apaya e gwenge mag Eastlands ma bende koro ni nyiso kata mna oganda tanke dhi yore makono. Ji ni maya langa. Bende giluor kata mna ni tipo nyiso gi kata mna nang'o. Koro mna geno marwa ni police bende koro biro temo. Gima lit no medore, nochako wuok tich to ni neno ka bet gi luor. To kaka ne waneno nyoro, jogi iki gin jogo eko ma bende koro giwuok oko. Wan jokuoge kendo wamayo kendo akia ni onge gimo timwa koso ang'o matimore. Hapa ni koro giko man advantage. Gi wach mar puoth Uhuru Kenyatta Northlands, ma bende no wach ni ibo makgi. Jogo gintiere tipo mora mora pacho kedi nyake pinje ma oko gintiere gazede koro manyo gidi bede ni tek. To dong moko bende no temo kata mna dhi e puoth Uhuru Kenyatta mantiere county Narok. En mana nok gi ne gitemo to notamo gi donjo. Koro en wach moro malita ahinya kinde ma bende ng'anyo pod dhi mbele. Wang'anyo kata mna jo Azimio ng'anyo kaluwore gi pek mar ngima. To pek mar ngima no bende winjo kata mna ka jo ohala bende ywa county ma Kisumu kuom ranyisi duka maduong' achiel kuom gi ma bende no monj ma bende okwale nyaka mwandu. Ja ohala no ywak matamre gi nono. Jael kaluwore gi lana. Gima lit ne ni obila oneno kantiere machiegni to onge ng'ama chopo kata chien mondo konye. Ginena nena kaka ikaw mwandu ne. Gigo ma bende ose ingeni chako hala tek to kise chake mi kete kama nero mo chako ntiere kaka omako mach kati biro tikwaji mani ngeni jok moduoki piny kanyakla koda mochari ma bende omonje boma ma Kisumu en ma bende no yawe mana juma niendi ok en mabor nyaka ne yawe tero no monje ma okwal mwandu mopogore opogore. Wach moro matek mana kwa dhi mapiyo piyo nonro mar gazeti gazet mar adek bende parni kwa mgajwanga jatend piny William Ruto bende nomole pacho kayo odiochieng' manyoro bang' timo limbe mar ndalo 4 mane piny mar Germany gi piny mar Belgium. Odiochieng' manyoro bang' mole pacho ka ne ntiere gi rombe mopogore opogore ahinya to mar ohala. Kineno kanyo dho ngere wacho ni Ruto wacho ni I'll uphold rule of law. En wacho no biro bedo koluwo pend chike ma pacho ka inya kaluwore kod weche ma bende osebedo katimore. Okang' kama indi biro bende wange ni kweth mamoko ahinya jotelo mawuok e piny mar Amerika, senator mano mar piny Amerika nitiere e pachoka. Duto to ma en ranyisi machalo nade Jayo. Gino ma bende kaka ne wawacho kinde mane wachako ni ng'ato nitiere kaka onyonore e kar tiende gi gigo ma bende odwaro timo. Ineno jalup jatend piny en owacho ni onge twak mora ma wanyalo bedo godo mana twak ewi wito oko weche go iko mag ng'iyo kaka mano ogai mar Azimio dhi retire. Kata kama nero ka waneno kende jatend piny William Ruto to wacho ni an kaka jatend piny gima temo kata maduong' ma bende dwaro ni mondo ang'e en ni olu chik an tenda biro ng'iyo ni chik emolo kendo wamiluor migepe mopogore opogore ma bende tayo weche mag chike pacho kendie. Kopogore mano bende iti gazeti mar 4 mana konyalo ng'iyo mapiyo piyo bende odiochieng' manyoro jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua bende noromo gi senator mano mar piny Amerika ma bende danyisi ka bende koro odiochieng' manyoro kata mana kopogore gi romo makamano senator mano mar piny Amerika mong'ere kaka Chris Coons noromo gi jalup jatend piny Kenya mani
e apise mantiere Rambe House manobura Nairobi. Bang' mano noromo koda jatend kweth mar Azimio Raila Odinga manodiochieng' onogono. Kata kamano Rigathi Gachagua bende pod oramo ni en onge twak moro amora ma bende biro bedo kotimo ka bende oseyo Raila Odinga ni nitiere kaka odwaro mosruok ei sirikanda Kenya Kwanza. Mosruok ma bende owacho ni ok nyalre, ok bi nyalore. Mano kik ket kata ni obedo wach no ma bende itwange. Jokazimio bende wacho ni gintiere koda weche ang'wen ma gidwaro ni mondo olose. Mano kanyiro kaka no wacho mbele kanyiro en wach mar duoko chien ngima mwandu mag nengo mwandu mopogore opogore. Gidwaro kanyiro ni mondo oyaw sava kanyakla mondo ong'iyane weche mantiere kanyiro. Wach mar yiero commissioners mago mag IBC bende giwacho ni ok ni kare kabisa. Gidwaro mondo bet ochunge kanyakla koda iwacho ni omiluor weche go mag multi party duond buche mopogore opogore ma bende nitiere pacho kae. To odiochieng' manyoro bende ineno ka ochako medo achiel moro wiye kanyero wach mar BBI. Wacho ni BBI no bende nyaka wang' duoge. Nowite oko to nowite oko nikech orach. Nowite oko nikech ng'ikruok achiel ari adek moko mane nitiere iye. Koro chal ka gima pile pile Raila Odinga koro biro bende gi mise moko ma bende koro dwaro mar mondo mi piny owacho chwala. Kata kamano bende pod wacho ni jotelo mana owuok, wacho ni delegation mana wuok e piny America bende po koromo gi jatend piny mano William Ruto kanyakla kod jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta. Ka bende geno ni samoro gibiro romo kodgi wan kaka jofwambo wabiro bedo kwa minyuni. Kopogre gi mano iti gazet mar 6 lal mana kaka nwasewacho lal mag ohala e kinde mag ng'anyo. Odiochieng' manyoro nanego bed ni jotim limbe mowuok e pinje maoko maromo 800 nanego bed ni donjo e kaunti ma Mombasa mar timo limbe margi. Kaluwore gi chal mar kor lwasi mag ng'anyo ma bende osebedo ka dhi nyime, ne gidhi e piny mar Tanzania kama bende gibiro bedo kuom thuolo mar ndalo 6. Kenya yudo lal, Tanzania oyude nikech jogo ka wuok ga to gibiro giwacho ni saming'iyo pinje mag East Africa ma bende jolimbe lemo piny Kenya ma bedo ga mokwongo. Gidonjo piny Kenya kendie kato koro giwuotho ka gidonjo kata Masai Mara gene bang'e to koka gidhi Tanzania to gi pinje mamoko. To koro waneno kaluwore koda lwasi mar ng'anyo mantiere kendie mano melino ma bende oting'o welo 800 mawuok Seychelles koro wacho ni gin koro girieyo mana nyaka Tanzania. To ken mano kende nitiere weche mopogore opogore kata lal mopogore opogore mag ohala ma bende osebedo. Waneno kanyero ni $105 mano pesa ma bende piny Kenya oselalo. Mano kaluwore koda mana mili achiel no kende. To nitiere mopogore opogore e ohala. Nitie oboke machielo ma bende wacho ni piny Kenya lalo bilion 6 mano juma ka juma kaluwore kod ng'anyo. Wuok tich mano ma juma mokalo koro juma ni nikech ne wuok tich gi tich ang'wen nyalo bedo ni kore ndabo nya bedo bilion 12 ma bende jo ohala olalo. En omenda ma kore lach kanyo. Iti gazet mar Abiro Jailen kaluwore kod tipo ma bende nisewacho motelo mago kaka jofwambo ne oyudo hinyruok mopogore opogore monj ma bende notimnegi odiochieng' manyoro. Jok ma bende se nyaka sani ni gino bila ni winjo kanyo ka Raila Odinga kana loso odiochieng' manyoro e mbui mare mar Twitter nokwayo jopiny mar mondo mi jal ma bende notimo timbe makama bila ma bende seyo mar mondo mi onyise ni en ng'a ji otimane nonro. King'iyo chakre namba 1 nyaka namba 15 kaka sinema makamano nachala. To iwacho ni gari ni nitiere kaka nodine nikech chien kacha no konyal dok chien mbele kendi bende gacho bila moro makuoyo picha bende ne nitie koro onge kuma onyalo ringo dhiye chune ni mondo wang' ochunga kanyo. Tineno kaka no monjgi en tiaga siro ma longo wang' ma bende oket irgi. Ineno ite mara 6 ka bende koro jok mantie wiye kanyero kata gi bathe oyaw dhudi koro giringo nikech iro ntiere kaka osaso gi ahinya. Nen picha moro mok ni kare kata kamanya kwara mgejwang jofwambo ma bende noyudo hinyruok makamagi. Nitiere jago picha mano mar od fwambo mar NTV mong'ere kaka Eric Sinta bende nitiere Timon Abuna ma bende jafwambo mawuok Standard Media Group. Jafwambo marwa jago picha Mauritius Oduor bende noyudo hinyruok maket kom ma Jojo Duor moro bende iluongo ni independent journalist bende noyudo hinyruok odiochieng' manyoro. Bende wiwa kik wil gi Paul Nabiswa mana jago picha marwa Dismas Nabiswa jago picha marwa mar Royal Media. Ka bende mana mane wach mar jofwambo go eko ingeni tok kawase nyiso kaka weche ne chalo giwacho ni ahinya jogo eko ma bende nitiere e bombe ma Kisumu kata Migori giwacho ni sama wasetieko tich
Gimachielo mabende gineno pek ne en sama koro gitieko tich giloro tich en ni koro ji dokot nikech kanyo bende koro gibedo targeted. Ikawgi ka gin obila koro kawgi kaka raia, gibedo treated kaka raia, imonjo gi jokuoge bende ntiere kanyo ero. Koro ne tij fwambo kendi weche bedo matek dereyo kata didek e kinde ni. Jelada ni mondo wawere gi weche mag ng'anyo wadonja ne weche maket kod moko doche manyoro bende kama giduto te timore pacho kanya kwa Ramogi Juang na nitiere masira moro mabende notimre odiochieng' manyoro e gwenge mag Naivasha kama nyaka sani ji 18 owito ngimagi mano bang' nyamburko mano school bus mar Pwani University na yudo masira odiochieng' manyoro mabende onego ji 18 nyaka gisani oselikre mno seyangi ni matatu karamna bus mar Pwani University brakes mage no chut. Dereva na temo kaluwore gi joneno odiochieng' manyoro dereva na temo go hono chwado lights mag mondo mi nyamburko geche mantiere yo wuogne. Noneno kanyo karamna kaditiera achiel kuom jo apiko mabende notony e masira makamano ka bende nokwedo nowuok e apaya en manani koro jal karamna dereva mano mar matatu madiponi samoro nokoneno signals makamago samoro karamna no lengo akene do ayudo ni kaluwore koda yono yo koro ne dinyo kiani koro owuogo dhi kanye. Mendi en basno mabende noting'o jopuonjre mag Pwani University ka bende iwacho ne gidhi e weche mag tuke e boma mar Eldoret. Gin jogo eko mabende ne dhi e tugo noero mar hockey e gwenge mag Eldoret. Kaka ng'ato janeno moro wacho kendie ni oneno basno kabiro gi speed mamalo to ogo horn ka bende ogo taya manyiso kanyero ni otemo nyiso ji ni en marach mondo owene yo okale. Kaluwore ni break neno chot aparo ni ok en masira ma bende inyal geng' ahinya or otemo manyo kama bet ni kare ma bende onyalo kata goye nyamburko no piny nikech ka break ochoto ngima mang'eny ma bende inyal tim. Mano duto te nyaka Ramogi Juang pod wakwayo ote mag lit kod kuyo ne anyuola mopogore mabende nyithigi wedegi ne olwito ngimagi e masira makamano. Akeni nitiere wach moro mano muri gazet mar Daily Nation kapok waringo mapiyo piyo. Mana tok oboke ni mano wach noero mabende iwacho ni koro counties pod biro medo yudo pek kaluwore koda ni koro treasury onge pesa. Giwacho ni gionge pesa mabende ginyalo chiwo. Koro counties wang' ng'iyane ne gintiere moko mabende wacho ga ni gidhi kwayo overdraft e bengi mabende gikeni kato bang'e ka pesa dire kobiro to giyudo kaka gitimo chudo magi. Taneno komenda makore lach ni kanyo kaluwore gi jagoro mongiro rebuo migao mar treasury mano Chris Kipto wacho ni piny karamna migao mar treasury gintiere miss karamna target mapok gichopo mano mar choko omenda madirom siling bilion 67. Nyaka Ramogi Juang parni kinyo gazet mar The Daily Nation nitiere weche maket motenre kod weche mag ohala kanyakla kod weche mag tuke. Dongware ni mapiyo piyo gazet machielo mano gazet mar The Standard. Thor wach maneno komipek en mana ng'anyo wigni iluongo ni ng'anyo ni Monday gi Thursdays. Koro en ng'anyo ma otimo ne wa kor gwenge bupogore pachoka. Tipo mabenda neno karamna kokete The Standard nyaka Ramogi Juang kingo ramna tipo makamagi gin mana tipo mag tear gas. Ineno korka koni bende gai mar Azimio Raila Odinga kano nyiso ranyisi mopogore mabende nowacho ni nitemo lenge gi magino odiochieng' manyoro. Kanye wacho ni ng'ata chielo go bunde ntiere mathoth mabende ohinyore. Jofwambo bende kanyo ero ka giyudo hinyruok. Ofis UDA Masiaya mabende no wang' ohala e gwenge mopogore bende olor kanyakla kod mago mabende okwala ka bende Raila wacho kanyiro ni ng'anyo makamendi e pod biro dhi nyime. Magi duto timore kinde ma jatend piny bende oduogo pacho ka bende en okowuoyo e wach mar joka Azimio kata ng'anyo madhi nyime makmana odhi e twa kata odhi e romo mano kanyiro mano mar joket mwandu bende kanyo bende wacho ni poda iketo kanyero pressure bedo kanyero mondo jotelo gi owuo mondo ng'anyo mantiere pacho kendie orumo. Ang'ene jail weche mamoko bende nwasemulo iti gazet mar Daily Nation anyenya maluoro ng'anyo mapok nwamulo mwatemo rango. Iti gazet mar 4 gi mano mar 5 mar The Standard ochiunwa tipo kanyo odiochieng' manyoro kad jatenda kweth mar Azimio Raila Odinga gido kanyo mamoko mag Azimio noromo kod senator mano mar piny Amerika kanyakla kod ambassador mano mar katamna jambetre mar piny Amerika ne pachoka mano wet Meg Whiteman. Ineno kanyo Kioni, Kalonzo,
kanyakla kod jodito mamoko. Kendi bende mana kaka osewacho nitiere kaka idwaro mondo jotelo gi obed ka wuoyo to waseneno bende wach ma bende wachore koni gi kocha ma bende kwadwa nuoyo ka gibende gi nyono piny ni nyaka kaine twak to watwak mana e achiel ariyo adek mano korka joka Kenya Kwanza kokalo jalup jatend piny Rigathi Gachagua kanyakla koda mano joka Azimio Raila Odinga bende wacho ni wana mana gik mang'wen madito ma bende wadwaro mondo kete katika manero ka wang'iyo kata jodolo mosebedo ka wuoyo e wach mar ng'anyo mantiere kendie ging'iyo weche mopogore opogore dwaro mondo ng'anyo chung bende ging'iyo kaka obila osebedo ka ng'iyo weche kata gitiyo e weche mag ng'anyo gi ka giwacho ni obila nyaka ti kaluwore koda chika ma bende nitiere pacho kendie mano ka nyero rito ngima jogo eko ma bende nitiere ng'anyo kikiti koda teko mokalo sama itiyo koda joma ng'anyo pacho kendie bende giwacho kendi wacho ni mar omenda ma bende iwacho ni lal kaluwore koda ng'anyo ni wacho ni financial blow 2 billion shillings mano omenda no ma bende jalup jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni piny Kenya lalo kaluwore koda ohala mano e CBD ma Nairobi ka. To kang makamagi pod abiro bedo kwa yudo karam na lal mag omenda makamano pile ka pile ka ng'anyo makamagi ok bi bed ni oserumo. Iti gazet mar 6 bende koro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho kaka gin under pressure wacho ni jatend piny William Ruto nitiere kama tek miwuore ahinya kaluwore kod pressure ma bende imedo chiwne gi jotelo ahinya mawuok e pinje maoko. Koro wangeni jatend piny pok oromo gi kweth mabende nwang'e kata mana ni jatend riwruok mar African Union Musa Faki en bende nosekwayo jatend piny Kenya kanyakla koda jatend kweth mar Azimio mar mondo mi gilosi. Koro Gachagua koro wacho ni jatend piny en bende koro en gi pressure mathoth mar mondo mi otwaga gi jatend Azimio mano kaluwore koda jotelo maoko. Kaidi wacho ni Rigathi Gachagua wacho ni mendie en tima ma bende Raila Odinga osebedo godo mano bang' yiero ka yiero ma bende odwaro kata sundo piny owacho mantiere kinde goeko mondo obed piny orwake e telo mare gino ma bende gitamore ni ogibe timo kaka jo Kenya Kwanza. Kopogre gi mano kopogre gi weche mag ng'anyo kaka gazet ma bende nwasenyisi mano gazet mano mar The Daily Nation odiochieng' manyoro bende jatend piny William Ruto noromo kod johala mopogore buore Nairobi. Koro piny Kenya biro yudo wega nitiere omenda makore lachka ma bende koro piny Amerika osingo ni biro miyo piny Kenya mano nitiere ite mar 10 mano mar The Standard. Koro wachore ni piny Amerika biro bedo ka miyo piny Kenya omenda maromo siling bilion 65 mano mar gedo mar pharmaceutical company ma bende biro bed ka itimo e pacho ka men winjruok gi mano mar piny Kenya ugirimiti ma bende na gichwe kokgi gi kambi mar Moderna. Mano kanyero en kambi no ma bende biro bedo Kenya ma bende konyo nyaka pinje mag Afrika en kambi machal ma tekot mano yero ma bende bedo kanyere piny Kenya aparo ne en gima kare oken ka wang'eyo ni Moderna inyanya ne wang'e kaluwore koda loso chanjo mago mag COVID-19 kata kamano yero kambi ma bende koro ibo yawni en mar loso chanjo duto tema bende nyalo dwarore e pacho kendi kata mano e pinje ma oko. Aparo no kang makamano biro konya inyanya ichwalo weche mag thieth e pacho ka. Aparo ni samoro mondo dibed kada mna winjruok ma bende jatend piny osebedo kada mna kasero godo joket mwandu mar mondo biye pacho ka idi ne piny mar Germany gi mano mar Berlin bende den mar sero mwandu ka biere pacho ka. Kata kamanero wach mar yawo kambi mar Moderna ni en gima nosechako gi chien gi tenda Uhuru Kenyatta mak mana ni ne poko chwei kogno mano koro e gima koro oketi kendo koro tieki sama koro jatend piny William Ruto odonje telo mare. Nitiere kuma jo EPRA gimenyo kanyero tesende mopogore mag logo mokendi magiwacho ni uso modhi maricho pacho kendi koro omengi ging'eny aneno ka ging'eny ka 26 te to giwacho ni pod gidhi nyime kod menyo kanyero petrol stations ma bende okus modhi makare. Atemo go wang'a moko mantiere Nyanza aneno Siaya kanyo nitiere filling station mong'ere kaka Nyamalo filling station mantiere Muhanda ma bende koro wachre ni osebedi ka iuse mo ma iwacho gi dhongere ni adulterated mo mok ni kare mano ma Muhanda no giwacho ni gito
mauta no muinjo bed ni dhi e pinje ma oko ema gin gi uso ng'eni kanyiru nitiere gik moko ariyo ma gimenyo ka jogo eko ma uso mauta muinjo bed ni dhi e pinje ma oko to gi jogo ma uso mauta ma ok ler koro ne muhanda ni gin gi uso mauta muinjo bed ni dhi e pinje ma oko mak mana ni thothgi to gin jogo eko ma bende uso mauta ma bende ok ler 26 duto te counties dong'eni kata mana ka nitiere mibadhe nikech ka petrol station uso mauta manego bed ni yore pinje ma oko gin to nagiyudoge kanye e yo machalo nade magi gin mana weche mag mibadhe ma bende pod oluoro duol mar EPRA kotimo nonro makare gibiro yudo ni jomage ma uso ne petrol stations baka mago mauta makamago kopogre gi mano bende iti gazet mar 12 mano page 12 mano mar gazet mar The Standard ineno kanyo koro piny Kenya dhi nyime gi okenge mar manyo jalup ogai mar obila nyaka sani neno namba mosebedo shortlisted kanyo namba mag ji madirom 12 ma bende koro dwaro bedo jalup ogai mano mar obila e pacho kae gin jogo eko ma bende koro ibiro nono lony margi tarik 4 mano mar dwe manyien ka bende e kind mamoko ma bende jomamoko ma bende waneno kendie nyinge mopogore opogore mano Shioso ma bende ne en jawach mar obila mane e piny owacho makale bende entiere lai Kanyiru e kind ji 12 ma bende oyier kendie ji 12 kaw kuom ji maromo 30 obila maromo 30 ma bende ne oro kwayo margi aparo ni joma no oro kwayo to ng'eny ne odhi ong'i ji 30 kaeto bang'e koro ji 12 gi ema koro oluong mondo timnegi interviews e kinde ma bende koro ibiro timnegi interviews kata ibiro bed ka idadhogegi en kinde matek piny Kenya bende wantiere kama tek ma koro obila ka donjo kong'eni koro dwaro tiyo ne japiny nikech jailieta neno ka saa bende koro mayo wang'wa iti gazet mar 14 gi mano mar 15 bende wang'eni jo Islam bende nitiere dwe makende mano mar Ramadhan ma bende osebedo ka dhi mbele niwinjo kanyo kata mana ka jotenda Salam kata mana kinde mokalo bende noselose ahinya kaluwore kod ng'anyo mosebedo ka dhi nyime ka bende giwacho ni gin gilemo ga e kinde ma bende koro gisewetuyo godhiambo ka koro gi break fast bende gilemo ga samoro yudo ka koro lwasi bende ok ber kaluwore gi ng'anyo ma bende osebedo ka dhi nyime kata kamano iti gazet mar The Standard mar 14 gi 15 koro omenyo odiochieng'no ero mano mar special month margi mano mar Ramadhan bende kata mna kwa dhi e iti gazet machiel naneno machinglo mano ite mane mara 16 ma bende wacho ni otango Kanyiru jopuonjre go ma bende ite mara 16 jopuonjre ma aparo ni gi high school kata giringo to gikalo e kind obila kanyo koro ineno nyako ni gimong'ien rungu no oluor maybe to samoro kata no sebati agas nikech ing'eni mene gwenge mag Madare no kama na demonstrations ne timore en wach moro malit jailieta kotieko wach ni mogik samoro kata mna wach mano mori achiel kuom gazede ma pod neno ne pok wat wake gima bende pod piny Kenya dhi ng'iyo ahinya odiochieng' ma kawuono mana kaka iwacho ni piny Kenya lalo omenda modhuro billions mag omenda mano kaluwore kod ng'anyo ni en gima bende pod wadhi kete wang' odiochieng' ma kawuono wang'iyane to lal mopogore opogore nikech nitiere ma wiye ma bende e walando odiochieng' manyoro ing'eni sani bang'e kiwacho ni bang' ka gik moko osekwe koka inyalo bet piny ing'iyane to kare no ken achiel 2 3 nitie moko 4 5 6 bende wang'iyo osiptende nikech nyoro ni nitiere weche ma bende wachore ni e kind lweny kata rakruok nitiere jogo eko ma bende ogo bunde nitiere jok mantiere osiptende koro pod wang'iyo kwana ma kata lal ma bende obedo kaluwore koda ng'anyo mano modiochieng' manyoro jalwaguniro kama na inyako mbire nonro mar gazet Okinyi makawuono ero kama na inyashana mano kama na nyako ramgajwang mano jafombo mar wajailieta mano nono gudo gazet momori Okinyi makawuono idhi nyiew parni odiochieng' makawuono kenchin tich abich gazet mar The Standard gi mano mar Daily Nation bende nitiere giti gazet mai Standard ibiro yudo The Pulse ing'ie weche motenre kod dusruok kanyo ka Daily Nation gintiere gi My Network gi mano mong'ere kaka The Voice koko manya kwa ramgajwang gazet momori idhi nyiew wan waselidhi wasemisiso mabiro en twak mokwonge chenro mar rupiny twak mabende idhi ba kod nyawadwa Joyce Odur mabende oseikore mar twak wende bende osechopo gidoro menya nena ni ng'anyo mabende notimore odiochieng' manyoro mar Azimio notimore e yo machalo nade kik dhi mabor
I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Kiyudo gimoro e belni to mano kare yana. Gikomba gokinyi samaro sa yawa. Palamino chienga tandora mojonya. Kitumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super haki. Kidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo kol instrumental, kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sang'wen otieno. Masemana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidogo fu ma serious ikite ngoma oake. Under the pressure, yeah, Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka Ticha Beach, Saparo Diambo nyaka Sapar Gario. Another super sato mawarro mekae die cheno milongo ni Tumdagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno shemar morlilo kuma itire no ndo kako. Kalme sana kurungazwa nkando. Koma vitu nanirea. Ngani Ramogi nyarnyakachi. Ngani kolo instrumental. E Tumdagmor. Geso kangeso, Sang'wen otieno. Mana Ramogi TV. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tingma gimo wacho no
biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8, mana e Ramogi TV. Oyaure kendo nyako Ramogi Juang kamora mora ma intiere okinyi makawuono, ageno no okinyi mari dhi mbele yo makare. Gie thuolo ni nyako Ramogi Juang wadonje twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono. Odiochieng' makawuono mabende en odiochieng' mogik mar dwe mar 3 ma higani. Ageno ni nyaka sani ponono ikori yo makare mar dhi e kari mar orak. Kata kamano pod wadwa bedo kod twak kotudore kod ng'anyo mabende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod dhi mbele kod bago e kor gwenge mapacho kae. Odiochieng' manyoro ne waneno ng'anyo makamano pod notimore e counties mopogore opogore, obed county ma Nairobi kae, county ma Kisumu, county ma Siaya, Homa Bay kaachiel kod Migori. Bende ne waneno ka johera mag Azimio wuok oko ayanga mar mondo mi gibed e ng'anyo mabende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance noluonge pacho kae ka koro gisundo jatend piny Kenya William Ruto oduok piny nengo mar ngima, oyaw server mar IEBC, ochung' chenro mar yiero commissioners mago mag IEBC kaachiel kod duoke tich Cherera Fong mabende moko kuomgi nogwe tao toka ne gisebalo kod jatendgi mane yiero mar higa mar 2022. Magi duto timore e kinde mabende jo mopogore opogore, jo kanisa, duol mar riwo wi oganda kanyachiel mano NCIC kaachiel kod jotelo mawuok e pinje maoko nyaka sani koro chwalo duondgi ne Raila Odinga kaachiel kod William Ruto mar mondo mi gibed piny, gibed e twak mong'itha kata gibed e twak gilalre e yo makare, gitiek pogruok manitiere kindgi mar mondo mi ng'anyo makamago ochungi e pachoka. Kata kamano nyaka sani jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua to wacho ni en ok odwar ni mosruok moro amora obed e kind jatend piny William Ruto kod jatend Azimio la Umoja Raila Odinga. Kabendo wacho kanyo ni en gino modwaro en mar mondo mi Raila Odinga odhi e rutaya. To bende Raila Odinga biro dhi e rutaya kose oyo. Magi duto ema bende wabro twake okinyi makawuono. Ka okinyi makawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod jasiasa kaachiel kod janon weche mag siasa. Jasiasa abro bedo kod Sospita Obungu mabende biro tudore kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. E kinde mabende obiro chopo kanyo, obiro riwore kodwa e twaka odiochieng' makawuono mar mondo mi watwagi wapenjre ne kaka jo Kenya ng'anyo makamagi, ng'anyo manochakore chieng' tarik 20 mano mar juma mokalo e pacho kae bende osekonyowa e yo moro amora kose oyo. Wendo mar ariyo mabende antiere gode studio marwa achiel kachiel e boma ma Nairobi kae antiere kod Bilian Ojiwa. Bilian Ojiwa en janon weche mag siasa machiegni ahinya. Bilian e studio mar okinyi makawuono ichiew nade? Erokamano, achiew maber ahinya Joyce. Mitaini amba chiew makare ichope studio kae. Erokamano ahinya okinyi makawuono e kinde mabende ichope studio. Chal oko kuro, chal mar lwasi ni nade? Ber kothe olal matin lakini awinjo mna muya mar tiagas kasami wuotho oko koro mane mantiere oko. Amor I hope nu jowa odhi ndalo ji awinjo ka koth chwe dala, awinjo koth chwe dala ji opur mondo
wayud kaka wanyalo yudo chiemo ma waikre kodo. Erokamano ahinya. Mana kaka iseneno nyako Ramogi Ojwang' mano Bilian Ojiwa mabende biro bedo katwak godo achiel kachiel e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka. Nyisi ni e kinde ma Sospito Bungu biro tudore kodwa kata biro chopo e studio marwa ma Kisumu, en bende obiro riwore kodwa e twaka. To kata in nyako Ramogi Ojwang' mineno okinyi ma kawuono ok waweyi oko e twak ma kamae. Inyalo tudori kodwa kamoro amora mineno e kinyi ma kawuono kaka achiel kachiel e wang' jowi mari kacha kata kokalo e Facebook kachiel kod YouTube kama bende wantiere live okinyi ma kawuono. Bende inyalo yudo wakacha Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor _ namba mar ote machuoka 236900 bende oyaw. Inyalo chwalonwa penjo ote paro moramora ma intiere ga godo e yore waduto te mag tudruok. Bilian Ojiwa ka wachaka yanga twak mar okinyi ma kawuono. Odiochieng' manyoro mano chieng' tich ang'wen nen ng'anyo mar adek ma bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance no bago e pacho kae. In kaka janon weche mag siasa ng'anyo makamago nyaka sani seneno geyo machalo nang'o? Erokamano mokwongo adwa goyo mos no rewere manyoro owito ngimagi ma jo skul kanyoro mawuok Mombasa University, Pwani University. To kodoko korka ng'anyo aparo ni mani ng'anyo mar adek. Seche moko ntiere ga gimiluongo ni SWOT analysis sama isetimo gimoro. So SWOT analysis miyo ing'eyo weaknesses, strength, nikech sama pok ichako timo gimoro to ok ing'eyo kaka duoko biro betie. Koro an kang'iyo SWOT analysis maru ng'anyo mosebedo adek malure no, ng'enyne gima neno en mana ywak kuonde mopogore opogore. Ineno ka jomoko wito ngimagi. Achiel kuom gi nyen kijana manene ma Jamaseno University chande. Ineno ka gik mwandu mang'eny makethre. Ohande ni chung, nyaneno Migori, nyaneno Siayawa, aneno ka iwang'o nyaka ofis. To mano od ng'ato ma ng'ato nogero. Ken kata nam od jo UDA ebe nenu headquarter ma UDA ogero to dopogre. Koro SWOT analysis mara en mana ni waseneno ywak mang'eny sana mohingo gimowatemo kwadhiro. An gadier ni sirkal osebedo ka follow gik madhi mbele to gibende gin kod SWOT analysis margi. To an gadier no gima dhi timre, dialogue bro betie. En mana sirkal osebedo ka penjo nu to structure ma dialogue ni chal nade. Ok wadwa dialogue modhi baro sirkal diriyo. Ken dialogue nu mondo untiere kod ideas kaka wanyalo duoko ngima piny to wantiere tayari. To ken dialogue mar siasa to mano waritru 2027. Koro an gi geno kendo dakwa maber nu mondo joma timo ng'anyo, joma osebedo katelo na ng'anyo ni mondo timie SWOT analysis, nikech wahichwa ok dhi school. Nyoro oruyene ne governor marwa paro neno timo SWOT analysis mare kalure kod ekonomi ma Kisumo ong'ado ng'anyo no matin kendo chako duoke. To ka wanyalo timo SWOT analysis, nikech king'iyo kuonde ma ng'anyo go osebedo katimre, including my constituency Mathare, chieng' mokwongo manene ng'anyo timo kwongo simbe mnene kwalo, jonjore nene ng'eng ne kwalo simbe. Chieng' mar ariyo koro ochako kwalo pikipike. Koro kwang'eyo ni maro manyoro mar adek ni tang'o madhi mbele. Koro king'iyo effects mage affect economy marwa mohingo loso kata kaka nyero waparo. Koro ken ng'anyo mamuol kaka yande waparo chande. To mana kaka isewacho no ken ng'anyo mamuol kaka yande waparo. Ang'o momiyo ken ng'anyo mamuol? Kalure ni adiera katiba ma pacho kae to chiwo ne jo Kenya ratiro mar dhi oko kacha gibede ng'anyo mamuol ka gikwedo moko kuom gigo ma ok gine ka piny owacho magineno ni piny owacho timnegi e yo makare. Nyaka sani wanyalo wacho ni pek mar ngima ema ponono miyo jo Kenya wuok oko kacha kalore ni nengo gimoro amora oidhore. Tang'o momiyo pok waneno ng'anyo mamuola e pacho kae, nikech kinde ka kinde waneno rakruok mapek e kind obila kaachiel kod jopiny. Rakruok ma kamano aneno e kaunti ma Nairobi ka, kaunti ma Kisumu, Migori, Siaya, kuonde duto. Nikech king'iyo jong'anyo ng'eny gi
ongega iwinjoga ka ng'anyo nendo ji ong'anyo ma polis okowo kete wacho no ng'anyo maongo tia gas ok en ng'anyo. Koro wasebedo kod history mar ng'anyo, to history marwa mar ng'anyo ng'enyne en ga ng'anyo ma mokuog maber, ma ok en koro en gima nyien, koro ka wachako nwacho no bro bedo peaceful to bro bedo peaceful nikech jowa ng'enyne gi ok ohero ng'anyo mamuol. To idierwa kanyo bende ka nitiere joma dwaro ng'anyo mamuol, idierwa kanyo bende nitiere jonjori, nitiere jok man gik mokelogi ok en kata na ng'anyo no. Kipenje kata joma gimolo ose ng'anyo go, ok onyal kata na ng'isi ji ariyo kata ji adek nikech gin gimokelogi opogore kod wach ma ng'anyo no. Koro kwang'iyo mago to king'iyo bende kuonde ma ng'anyo osebede mang'eny, wani i counties magwa mag joluo, counties magwa mag western ema ng'anyo ng'enye. Mang'isre pod wamedo ga mana golo, iwacho no muya kuomwa, medo ga mana golo muya kuomwa nikech wasebedo kwa ywak no piny rach, uchumi rach, to uchumi no ok rach Kaluo wakende, uchumi no rach Mombasa, uchumi no rach Mandera, uchumi no rach Kirinyaga. Koro ka orach kamra mora to wane ma wahinyre to kendo gikwa biashara wa medie ngimo bedie maber matin tema kendo pod wamedo hinyo. Koro mane manyalo wacho ni kelo wach maro dirruok matin. To dawa ne wacho ga ni iyanyo gweno tiyanyo iseyo gwang tisegweno isagu ogweng tiseyo gweno. Polise bendo sebedo ka contribute ing'anyo ma peaceful nikech kineno seche moko nikech gin directive no kik ng'anyo timre. Koro sama ji owuok kadhi ng'anyo to jowa kohero polise. To mana kiwacho ni polise nitiere kod directive ni ng'anyo kik timre. Ang'amone polisi onego bed ni miyo directive ni ng'anyo kik timre kose polisi onego bed ni miyo directive no rit jogo madhi ng'anyo. Kalure ni kata kwa wacho kuom wacha diera, kwa ng'iyo ng'anyo mag Azimio no kao kang makende, ochwalo kwayo margi ne obila, ong'iso obila no abro bedo ka wabago ng'anyo chieng' wuok tich kaachiel kod chieng' tich ang'wen, mano juma ka juma. Mak mana nok ne giwacho ni ng'anyo makamago biro dhi mbele kuom thuolo maromo nade. Kata kamano aneno ka ugai mar obila Jafet Koome notamre kwayo makamano. Onego bed ni obila tamore koso onego bed ni gichiwo mana rita makare ne jopiny e kinde ma gidhi ng'anyo nikech Azimio to nowacho no abro bedo kwa bago ng'anyo mamuol. Ing'eyo ni king'iyo ng'anyo adier ngima tek. Tok ngima tek no wan kendwa, ngima tek across the globe. King'iyo UK osebedo ka chenjo prime minister margi karibu diriyo nikech wach mar ngima matek. To gima ng'eyo momiyo ni obila osebedo katamre wach ma ng'anyo nikech king'iyo gima timre bang' ng'anyo go, the after effects mag ng'anyo duoko wachien zaidi nikech king'iyo seche ma jonjore ji kwalo, ji ketho ute ji, ohandni ochung', nitiere jok ma dwaro mondo endelea kod ngima margi nikech mane kama yute pile pile gima tin moyudo emochamo. Lakini samo wadhi ng'anyo ni to kata na jok manene ok dwa biri ng'anyo go bende wachuno mondo bed part of ng'anyo. Alafu king'iyo bende maber kaka ng'anyo osebedo katimre, ok wasebedo kod clear path kaka en madwa wuothe obro wuok Mathare kwachiko State House magi routes mwabro tiyo kodo. Okonono jo Azimio luor ni ka gichiwo plan makamano to ponono obila biro dino negi. Lakini adier kamane kako nego bed ni sami kwayo ratiro mondo mi security mar ng'anyo to nego bed ni ng'iso jin kaka ni mwabro betie, kaka mwabro chope, kaka mwabro chung'ie mondo guide ng'anyo no kaka dhiyo. Yeah. Ato bende mana kaka iwacho ni obila ponono ing'iso ni ng'anyo ok ni kama kare. Iwacho ni wuok Mathare, ni chung' Mathare kocha, mane yiero mar higa mar 2022, mano yiero mar higa mokalo. Odiochieng' manyore kinde mabende ne waluwo kata weche mag ng'anyo achiel kachiel kowuok Mathare. Mathare kono wanyalo wacho ni ne waneno pogruok moro. Gokinyi e kinde mabende ng'anyo ne chako, ne nitiere rakruok e kind obila kaachiel kod jopiny.
Kopogore kod mano, tok mano, joma mine kaachiel kod nyithindo nowuok oko ayanga ka koro gikwayo obila. Ne nitiere nyaka joma mine mane goyo chonggi piny ka kwayo obila ni wan waol giro malungo wang', weuru bayo iro malungo wang', wadwaro kwe. Kata kamano tok kane gisesare kod obila, be nitiere kata pichni moro man mama moro manokonyo nyaka obila gi pi mar mondo mi obila oluok wang'. Tok mano ne waneno ko obila podi okeyo tear gas. Kanyo koro ng'ama nokwinyo wadgi kalore ni jogi nobiro e yor kwe, to obila to pod okeyo okiro negi tear gas. Manyaneno nyaneno ka nyoro nitiere conversation between obila gi jopiny ma mine moko nyogo chonge nyaka piny. Ting'eyo ahinya jok ma bedo i ng'anyo go gin joma rowere, to jok ma umia sana sama ng'anyo go betie, jok man kod ohandni, jok ma nitiere udi, gin mine, joma mine kod joma wahia. Emomiyo nyineno ka mine ogo chongi piny ka kwayo, lakini king'iyo bang'e to kite bayo. Seche mane giloso kidi mora mora mano bane onge. Polise mano chako bayo tear gas. E kinde ma mine go gi nyithindo pod ne nitiere kanyo. Ang'o mano timore kanyo ponono? Obila itiyo godo marach koso obila ema ok ti tijgi makare? Aparo ni nitiere, ing'eyo ka sama nitimo police reforms, diere ji joma bayo nitiere jok maricho bende sama chako wacho ni jong'anyo te gin jok maricho. Nitiere jok mabeyo to nitiere jok ma bende biro gi timbe mopogore. To the same bende kod obila sama wacho ni iyanyo gwang' tiyanyo gweno donge. Koro sama obila go bende nitiere ma gin gikawo gino ka thogo kuo, ma ng'eny gi tiyo kod mamlaka ma kod nafas no mar keyo, ketho, kwinyo, to kila obila ni kod reasons mag timo kamano. Moko chal oting'o kuor, nyoro chieng' mok tich nogoye gi kidi, koro biro yudo nafas, koro sachege ma koro obaye nini tear gas. Koro okanyal dok no obila, to okanyal dok ni jopiny nikech gini osebedo ken yuarok, to ng'e ng'ato ba tear gas nyaka be nitiere reason moro momiyo timo kamano. Ato bende nyaka sani wasebedo kwa neno ng'anyo ne nitiere wuok tich mano mar juma mokalo tarik 20. Wuok tich ma juma ne waneno ng'anyo, odiochieng' manyoro bende ne waneno ng'anyo. Nyaka sani bende in kaka janon weche mag siasa Bilian, bende paro ni ng'anyo makamagi biro konyo wakalo ni nyaka sani chenro mopogore oserochore, obed chenro go mag wuoth, chenro go mag somo, chenro go mag ohala. An kwayo mara madakwa ker marwa kod Right Honorable Raila Amolo Odinga ging'i channels ma ginyalo loso kodo e yor sim, e yor mbaka, kaka ginyalo bet piny nikech jok ma umia en mana wan jo man piny. Gin margi sama gisetieko to kila ng'ato dhi direction margi. Sami bayo tear gas to jotend vodonji mtoka, to joma chamo tear gas no mang'eny sana ginu mana wananchi. Koro achako kawacho ni onego bed watimo SWOT analysis. SWOT analysis neno ok wanyal timo something the same way every time to expect results mopogre. Koro kwayo mara en mnani wang'eyo ni ngima tek, lakini jotendwago ong'iye yo ma ginyalo bet kod piny mondo gilosnwa kaka ngima nyalo bedo mayot ni jopiny. To ng'ama onego bed ni timo SWOT analysis ni korka kori? SWOT analysis aparo ni both sides. Aparo ni sirkal timo SWOT analysis margi ka ging'iyo no ng'anyo no, effects mag ng'anyo no chamo economy marwa marom nade. At the same time side maru Azimio jomochung' na ratiro mar ng'anyo no side no bende onego bed ni timo SWOT analysis ka ng'iyo ka wa made progress kose ok wa make progress. Nyakore Ramogi John pod antiere twako kinyi makawuono kod Bilian Ojiwa, janon weche mag siasa. Ka bende anyisi ne wabro bedo kod wendo machielo, Sospita Obungu, jasiasa ma bende biro tudore kodwa ka intiere kaunti ma Kisumu. E kinde ma bende obro chopo kanyo, to bro tudore kode achiel kachiel.
Yiena mar mondo mi akaw yuyo marwa mokwongo e twak marwa e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Ote magi pod imedo chwalonwa kokalo e namba mar 20600 gi Facebook kaachiel kod YouTube, kama bende wantiere live mar mondo mi in bende ichwalnwa pachi kotudore kod twak marwa. Wamodho mana pi matin kaeto waduogo wadhi mbele kod twak. Kik idhi mabor. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion ma nengone ni malo kod mano ma nengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madewo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Double King. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi jwange wang jowi mar Ramogi TV ma en tiedero. Ilongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi jwang. Inyalo uro request mari. Ote machuok yari adek auchiel nono. Lunganya boy handsome on the way. Aroji bended breakfast. Lungani Stella Brenda. Ochi. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwenda ya motema na weni fidelite. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro an jatich. Kamano bende wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso Sadek Otieno e mine wacho. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen ovale onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani, kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang'ero kama na nyako medo bedo kod okinyi makawuono kama pod watwako tudore kod ng'anyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance masani koro dhi mbele pacho kae. Ng'anyo makamano ne waneno chieng' wuok tich mar jumani kaachiel kod odiechieng' manyoro chieng' tich ang'wen. Penjo en ni ng'anyo makamagi biro konyowa e yo machalo nade, to bende ponono jopiny biro ng'anyo ahinya ka konyruok poko biro kose twak biro bedo mar mondo mi ng'anyo ochungi kendo jopiny oyud fungruok kaluwore kod gigo mopogore opogore ma bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance sundo piny owacho ma pacho kae mar mondo mi oket kare. Anyisi no kinyi makawuono antiere kod welo ariyo, Bilian Ojiwa montiere gode studio marwa e county ma Nairobi kae. Kabende wendwa machielo Sospita Obungu osechopo achiel kachiel e studio marwa e county ma Kisumu. Sospita kinyalo winja okinyi makawuono ichiew nade e county ma Kisumu. Chal mar kor lwasi e county ma Kisumu odiochieng' makawuono nitiere nade Sospita? Mokwongo agoero kamano ne jokanyanam. Okinyi makawuono ayudo muya ka Nyasaye okudhona kendo amor ahinya e boma ma Kisumu. Kisumu wachiew maber kendo aneno ka yamo kudho makare, koyo ng'ich manyiso ni Nyasaye ogwedhowa, wanyalo bedo gi koth sa saya.
to maduong' ahinya ago erokamano ne joluo, ago erokamano ne jo-Kenya, ago erokamano ne jo-Kondele, kaachiel gi jo-Kisumu County, kamoro amora ma gintie, ma giyudo thuolo mar neno twak ma okinyi ma kawuono. Gi nyingena iluonga ni Sospita Obungo Wich, an jagorok ne ratiro mar oganda, kendo an coordinator mar Sufuria Movement Kenya mzima. Erokamano ahinya Sospita Obungu. Waseneno ka ng'anyo timore pacho kae, ng'anyo mag Azimio. Ng'anyo mokwongo notimore chieng' wuok tich tarik 20 mano mar juma mokalo. Ng'anyo machielo notimore chieng' wuok tich mar jumani, ka bende odiochieng' manyoro ng'anyo bende notimore. In kaka jaked ne ratiro mar oganda, iwacho kanyo ni bendi kedo ne ratiro mar oganda. Nyaka sani ng'anyo makamagi bendi neno ka biro kelo fuong'ruok ne jopiny kaluwore kod gigo mabende kweth mar Azimio la Umoja nochwalo mbele kinde mabende negi kawo okang' mar chako ng'anyo e pacho kae. Sospita. Mokwongo yie nakawo thuolo makende mondo ago erokamano the framers of the Kenyan Constitution, the Constitution 2010, mane oketo ratiro mar japiny moketo thuolo mar ng'anyo. Article 37 of the Kenyan Constitution omiyo japiny ratiro mare mar chokore kendo wuotho kanyakla ka giwacho pachgi, ka gidemonstrate peacefully, ka ginyiso sirikal kata wach moro amora ma giketo mbele mondo mi owinjgi. Omiyo demonstration ok en gima rach. Gima chendo gi sani en ni nitiere kweth mamoko ma gin opponents mawa ma osetemo mondo gitaint kata gimi demonstration a bad image, mondo mi sasa moganda wuok oko ka gidwa ni gitime yor mamuol, to neno ka gima oganda gin jogo mosewuok oko ka gima gidwa ni gikeny joma moko. Ane momiyo kinde duto waneno ka sasa ma wawuok peacefully kendo ok wating'o kidi e lwetwa, ok wating'o silaha moro amora e lwetwa, to waneno ka polise rakore kodwa kata pok wanyiso kido kata ranyisi mar ni wan jolweny. Nikech iyudo ka kinde duto wachokore karwa ma Kondele, to kapok wachako wuoth tiyudo ka samoro tiagas osebanwa. Koro magi gin kido kata ranyisi maricho mamiyo ketho the spirit kata lek maber mane jogo manondiko godo katiba manoketo ng'anyo koro ketho gino manyalo miyo japiny ratiro. Yena mondo awachni ni ng'anyo e piny Kenya kae, we celebrate demonstration e piny Kenya kae because of result into so many things. The first thing wanyalo celebrate today because of demonstration en ni wanyalo paro ni kinde machon ne waonge gi gimiluongo ni emergence of several political parties kata multi-party democracy. The repealing of Section 2A no biro because of the push clarion call mane nitiere from both sides, mane ne wanyalo recall ne wan gi mageuzi, mane the likes of Orengo, Professor Peter Nyang'nyong'o gine governor ma Kisumu kane nitiere kane gi push in the streets of Nairobi from every corner mondo mi wabed kod thuolo ma wanyalo exercise godo ratichwa, ma wanyalo join godo other political parties. Magi ne biro because of chokruok together, freedom to assemble, freedom of expression, and even to speak loudly about gik miparo nego bende timore. Therefore, in as much as watemo mondo mi one get negative side on the demonstration, let us also appreciate some of the good things Mosebiro as a way marwa kawa demonstrate in the streets. Teachers in the teaching fraternity, your point kawuono can celebrate a lot of good things just because of demonstrations magiseketo ga forward kagi push godo in solidarity with their own kagi push godo mondo mi gibed gi reforms in the teaching fraternity. Doctors have also done the same. Omiyo demonstration is not bad. Joma elements maricho miketo a demonstration emaketho the spirit and latter of demonstrations. Therefore, and particularly kaka jagorok ne ratiro mar oganda, awacho ni demonstration has achieved a lot in this country, and wawacho ni moving forward, it is now the role of the police. The police emasani indi abscond their duty because one and Sospita kang'adi matine riselero nwa yo makare ni yes ng'anyen gino mabende nitiere katiba mapacho kae, to kaluwore kod historia mabende chiwo nwa kanyo ng'anyo se konyo e ponono bero sectors mopogore opogore mabende lero nwa kanyo. To gisani gino mabiro kweth mar Azimio la Umoja no luongo ng'anyo e pacho kae, ang'eni gin gigo mabende in bendi ng'eyo mano moriwo nengo mamalo mar ngima mabende jo Kenya yuago nyaka sani. Ng'anyo makamagi waseneno kuom thuolo mar ndalo adek kata odiochienge adek mopogore opogore mabende osebede pacho kae, bende obiro kelo konyruok ne jopiny kaka mago mwaseneno e kinde mokalo chien misenyiso wakanyo. Sospita.
Ema wacho ni the spirit and latter mar demonstration ema sani endi koro kawa different route simply because of jok made the cardinal role mar mondo mi gi protect kata gi safeguard the rights and properties and lives of the Kenyan people against the police. Tijwa maduong kabisa as peaceful demonstrators is to notify the police ni wadhi timo ng'anyo and magi yore ma wadhi tiyogo. It is now the role of the police now to provide for security. It is the role of the police to provide for protection for ngima wawegi kaka jogo madhi ng'anyo. Therefore to me ng'amonego benwa blame mokwongo is the police nikech police emomiyo ng'anyo okawa different dimension or a different route. One kaka jo Azimio kata jo era mag Azimio pok wa defy any order. That is why one notify the police each and every time ni wadwa dhi ng'anyo. It means ni we are coming e weche mag ng'anyo ka wantiere gi clean hands nikech waonge gi gigo maricho momiyo wabiro kendo wa notify the police. Omiyo awacho ni en adier ni nitiere gik maricho mosetimore e demonstrations ma wasebedo ka wadhiegi and mano yiena mondo akaw thuolo makende kaka ng'ano magore ne ratiro mar oganda kata coordinator mar Sufuria movement mondo mi condemn in the strongest terms possible some of the bad elements kata ji ma osebedo ka donjo gi infiltrate the demonstrations mondo mi giketh godo gik moko. I've always been talking very candidly ka wacho kama ni let us demonstrate peacefully because we have three main agendas that is before us. Aka jogo majo Azimio la Umoja movement and as Kenyan citizen. First, wang'eyo ni kane wadhi yiero tarik 9 dwe mar 8 after the elections jogo mano participate in that elections, one of them and Raila Amolo Odinga as a participant in that election and we all equal rights to demand for free, fair and credible results. Tokumano nyiso maber ni the body that is charged with the responsibility to conduct the elections in this country, which is the IBC, that body bende nigi cardinal duty to convince Kenyans need the elections major there is a fair elections through that which we request as Azimio ni as a participant in that election wacho ni it is our right to be given a fair place by Yao the server. That is the first agenda. Ma wabiro godo galwet waler kendo wakete mesa. Manyiso niya, the company manobedo contracted mondo mi provide for a fairness in terms of elections. Iluongo ni the Smartmatica. That company en gi ratiro mar nyiso wa kaka jopiny. Kendo awacho niya, gini okonego beni bedo mana demanded mana gi the Azimio only. Even the side of the Kenya Kwanza should also demand mondo mi oyaw server mondo gibed gi thuolo maber ma ginyalo nyiso godo jo Kenya ni en adier ni ne wayombo emo mi apenjo ka kubungo wich ni ka en adier ni William Samoei Ruto noyombo Raila ang'o momiyo en owuon kaka the head of state dako ket kwe by demanding ni the Smartmatica oyawnwa the server. The second point which I'm bringing very quickly en wach mar high cost of living. King'ia kata neno law mar wako ogore Sufuria mogor ni endi seche moko arwako Sufuria wiya atemo mondo mi demonstrate to the Kenyan people ni the current state of the affairs nyiso ni kata chiemo okonyal bedo godo mo nyalo kete mesa. That is why I resort to kaw Sufuria mondo arwake wiya to nyiso jo Kenya ni instead of finding food to cook mondo Sufuria waonge gimo nyatede Sufuria. Therefore Sufuria koro lokore ogudu ma wanyalo nyiso godo piny ngima ni jo Kenya odenyo kendo onge kaka ginyalo dhi maber. High cost of fuel, high cost of electricity, high cost of education, high cost of health. All these are matters that needs to be addressed. Maka jakomo biro gi lwedo maler kendo wacho nonego walosi. Aparo ni sirikal manitiere kod ratiro madwano tine jopiny should give a listening ear to discuss all this. Because a government that cannot provide for food, a government that cannot provide for basic need to its citizens, that government has got no moral authority to be in power. Maradek, I worry about the issue of the IBC. IBC as a constituted body, mommy the mandate to provide for free, fair and credible results and to give out a fair elections and election result. That body has let us down. We cannot get to another elections in 2022 before we discuss all these matters on the table. Because first, the right to a fair hearing now come in the Cherera 4. That is why on behalf of the Azimio la Umoja movement, Raila Amolo Odinga watching the Cherera 4 must be accorded another opportunity to represent this country through providing for
the services in the IBC Commission. Mane mono wacho ni nyaka migi thuolo nikech wafeel ni the spirit mane otim godo gi Ruto manoketo godo the tribunal was not in good spirit kata in good light. Umiyo nyaka wabed gi another IBC Commission. Awacho kamae, we cannot get to an elections with a one-side team must decided on what is going to be done. It means that elections will be predetermined, and on that account, what demand as Azimio la Umoja movement will be on the table in terms of organizing for the body, must they run the affairs of the elections in the country. So those three main agendas have to be addressed first before we get to another table. And the idea that people are trying to propagate and the Rigathi Gachagua is trying to bring on board, it is about handshake. This thing is not about handshake. It is about these three main ideas. Makobedo addressed maber, then the country Kenya will just move forward. Ilero kanyo makara inyas hospital bungu ka intere county ma Kisumu kono. E studio maro Nairobi ka antere kod Billion Ojiwa. Billion Ojiwa iwinjo kanyo kaka hospital bungu owuoyo ainya inyako tudore kod gigo mabende kweth mar Azimio la Umoja dwaro no ket kare mar ponono kose ket gigo kare to ng'anyo nyalo chunge pacho kae. Penjo en ni bende gin gigo minyalo ket kare kata gin gigo ma sirikal nyalo timo kendo nyalo timo gi ponono tok twak magi nyalo bedo godo kose nego bed ni timo gi e yo machalo nade. Mokwongo en nengo ma malo mar ngima midwaro na duok piny, duoko cherera fo e apisi ya osava mar IBC kod kaka no yier jogo mabiro yiero commissioners abiriyo mag IBC. Bende gin gigo ma sirikal nyalo timo. Erokamano to amor be ka awinjo kaka brother no articulate issues around gikma miyo ng'anyo no ntiere. Ng'enyne kingi penjo jok mang'anyo mang'eny mantiere mta ng'eny gi ok ong'eyo gimomiyo gi ng'anyo bende maber. Koro aparo ni one before wakel ji mondo biyo ng'anyo nego bende gibedo ka gin gratiro bo ging'eyo ni gimomiyo ang'omiyo wang'anyo. To an gadier ni gima jopiny dwaro sani ma onego bedne no first call for action en wach maru kaka nengo ngima nyalo dok piny. To achako kawacho no issues ma wan kodo sani gin ariyo. One en economical alafu moro en mar siasa. To kwachako nikech gima diyo jopiny an gadier no oko nitiere kod haja maru server nikech nene ntiere kod due process bang election maneno timre nene jiwok kanene jo Azimio tamre yie duoko maneno owok nene gidhi court. To bang dhi court to court nene oamua ni adier kalure kod evidence manene jo Azimio keli court kod evidence manene jo IBC as defense kod jo Kenya Kwanza keli court en adier nene ker neno yiere yo maler. Koro issue maro savani I think nene non issue but ntiere issues ma one economy magro one siasa marwa democracy marwa pile waneno loopholes kuonde mantiere to wa strengthen loopholes nikech constitution marwa no loss kod ji to mondo serve wa waduto. Koro ka waneno ntiere kama diyo wa to wan koro ntiere kod ratiro maro kwayo mondo oyaw mondo wamed sudo mbele. Koro wach maru commissioners aparo no king'iyo sama nene wach maru yiero commissioners neno chakre jo Azimio no bedo notified to nene kalure kod ratiro kaka nene bungo kalo no mondo yiero no mondo tim ni sector makamani okel jomarom kama representatives i commission no. To from day one jo Azimio no dismiss the setup neno beti in place. Koro an gimaluore na mana precedence kaka set precedence ni gik moko nego bedan timre the government way or the opposition way. Seche moko nego bedno wang'eyo ni the bigger picture of some of these issues. Koro kar wach mar commissioners gi to okadwa yie kode. Gima yie kode ma en ratiro mo wang'eyo en ni ngima tek kabisa. To awacho ni ngima ok tek i Kenya kende, ngima tek Uganda. King'iyo nengo mar fuel Uganda ng'eny, king'iyo nengo mar fuel Tanzania ni malo mohingo kata nengo mar fuel ma Kenya.
to nitiere gimomiyo bende nene subsidy monego bedo kantiere place chande no gol kuro kodo ker marwa William Samoei Ruto. One of the reasons nene nitiere 1 or 2 companies manene benefit from subsidies no. 2 en ni nene giri negotiate deals kodo IMF nikech kani neno kamanyo nene nitiere wach mag loans kod ang'ono to nene renegotiate to word manene gichiwo ni if we have the levy back to bro konyo wachulo gope mwasebedo kodo to gope go nene kokwa kodo William Ruto kende. Sirkal mokalo nene oting'o karibu jogi duto tete nene nitiere sirkal. Koro gima wang'eyo gima sirkal osebedo kaluoro en ni okikwa bed ni after every election wantiere kod handshake to sirkal okoluoro bet piny mondo discuss some of these political and economic issues. Gima gi wacho clear en ni as much as more discuss gik makonyo jopiny kod kaka wanyalo build a country marwa in long term, but okwadwa wach maru handshake. Sama wabiro wabi kod clean hands. Kikwa binwan magie issues mantiere mesa, but below the table ntiere other issues. Koro ayie kodo wadwa eweche manini kodo owacho bende history kaka ng'anyo sebedo kakonyowa mabende ayie kodo maber. But king'iyo ntiere ng'anyo mocho mago dekteche kodo mago jopuonj osebedo ka gin ng'anyo mago kwe. To king'iyo effects mane gima luoro ema bende asebedo ka kwayo no wang'iye yo mwanyalo ng'iyo kodo kaka waluwo ng'anyo ni nikech kiseng'iyo en Kisumu oruchane ne od UDA nene owang'. King'iyo biashara ohala mar ntiere club maro mabende nene owang' Kisumu. Nyoro king'iyo ne ntiere supermarket manyoro oyow. King'iyo ntiere od kano mochari bende manyoro nene ya uruye kod governor bende manyoro keth. Koro otamani what is the connection between ketho gik makonyo wa oganda wan kech jok mondiki utego, jok mondiki ofisego gin mana magwa joluo. To ng'ama ywak nen commissioner. So I thought from the beginning nene jotelo mag Azimio nowacho ni gintiere kod petition magidwa tero. Luoro mosebedo kaluore no pok awinje kata ka gisomo petition mani petition marwa moan kod wadwaro bet kod piny kod president. Sani podi kwaneno petition no. Koro kwayo mara en kawan gadier ni mani wagore ni jopiny to ratiro marwa en mar chiwo petition mondo ker marwa ng'i kaka nyalo loso bet kod jotelo no gi kel petition gindik formal letters maybe to IBC kalure kod ywak margi to they do the same to the president. So kochopo kanyo to bedie kod middle ground kaka ji nyalo bet piny blos. Abilia nilero kanyo makare ahinya. So Peter ng'eni podi iluwo twak achiel kachiel ka intiere county marwa ma Kisumu okinyi makawuono. Iwacho kanyo ni in ng'ano mabende kedo ne ratiro mar oganda kata gore ne ratiro mar oganda ahinya to gisani makoro pek mar ngima nitiere. Nyaka sani wacho ni ka twaka onego bede to onego bed ni en twak ma ok ni ng'at achiel dwa donje sirikal. Iwacho no ken twaka mar mosruoka kalore ni nitiere gik mopogore monego bed ni iketo kare. Penjo ni ng'ama onego bed ni luongo nyawadgi mar mondo mi obede twaka makamae kalore ni nyaka sani wang'eyo ni nitiere jogo makwedo matamragi nono twak moramora manyalo bede kind jatend piny William Ruto kachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Kaber to ng'a onego bed ni luongo wadgi obede twak kalore gi ng'anyo madhi mbele. Waseneno ka jopiny mathoth ema hinyore. Adiera nyaka sani pok waneno jatelo moramora modong' kod hinyruok manyalo wacho mak mana jopiny ema ntiere kata kijana moro manyogo wiye gi raba mano bullet mar raba e county ma Homa Bay. Nitiere jofwambo mopogore bende noyudo hinyruok e kinde mane gintiere tich ka gimenyo weche gi mag ng'anyo. Onego bed ni luongo nyawadgi mar mondo mi gibede twak kwe obede Kenya kae kata king'iyo kaka idwoko piny nengo mar ngima ting'iye e yo makare. So Peter ago erokamano kabisa. Adwa ni wabed gi debate moro ma wadiscuss
gik mantiere mbele. Adwa na wach kamae mokwongo. Nyaka wayiere ni ok wanyal bedo gi stable economy ka the country is in a state of political instability. Nyaka wabed gi the political stability, and the political stability ema kelo the stability in economy. Ka piny ok ber politically, to economy ok nya rise up. Omiyo adwa nyiso owadwa Billion, adwa kone ni guok moyieng ok nyal winjore gi guok modenyo. Jogo manie sirikal ma wacho ni gik moko timore maber, nyaka wayiere ni the state of this economy gi the current state of affairs mantiere Kenya ka cannot be compared with other countries. I'm very much saddened. I'm very much sad, sorry. I'm very much sad and pain. Ne awinjo ka ochiwo a comparison between Kenya and Uganda. These are two different countries with two different budgets. Countries gibedo manage mopogore. And sovereign country marwa mar Kenya ka nitie kaka watimo giwa, the internal affairs mawa watimo mopogore gi kaka jo Uganda timo their own issues. Let us not compare Uganda to gi Kenya kalore gi gik matimore gi sani eni. Wan wang'i mana mawa ne to bende wanyalo loso weche wa kaka jo Kenya. Nikech kidhi Uganda to jo Uganda ok ywag chiemo. The high cost of fuel nyalo bedo ni malo, but chiemo to nitie kendo chiemo food surplus yudore mang'eny kabisa. But Kenya onge gima ji chamo, fuel bende ni malo, to gi other things ma bende nwatemo discuss. Yana mondo achaka wach na wadwa Billion. Ni jakom Raila Amolo Odinga ne ochiwo the 14-day ultimatum. And the 14-day ultimatum manochiwo ne sirikal nowacho ni biuru mondo walosi. Muma bende wacho maber ni oyiene oganda mondo gipogre paro to kik gipogre kaka oganda. Jakom nowacho ni kik wapogre kaka oganda, but wapogre paro, because political parties obedo formed with different ideas, and ideas gieki ng'at ka ng'ato kaka ng'ano manie party ka party en kod paro kaka odwano riemb chama gi kaka odwano riemb piny. Wan ne wantiere gi policies mane wantiere go kata manifesto mane jakom nigo mano odwano riemb godo Kenya. Omiyo samo nyiso William Samoei Ruto ni the high cost of living motamini, wan gi ideas ma wanyalo kele mesa mondo wanyisi kaka inyalo reduce the high cost of living kawa kelo paro together. It is not about handshake. It is not about handshake. Because after all, ka ng'ato kwalo dheri, ko kwalo dheri mosenyiedho chak motieko, madhiang' oseduono, osedang'o pien motieko pien, koro oyang'o dhiang'. Kiyudo ng'amo kwalo dheri, ok inyal nyise ni miya ring'o to gi pien mantie misegolo, inyise ni miya dhiera full. Omiyo jakom kata ka bire mesa, ok obi e mesa ne gidwa ni gipog sirikal machando wadwa Billion. Jakom dwaro sirikal full mane noyudo kaka nogone ombulu. And jena mondo achaka par ne wadwa Billion ni gimindiko ne IEBC barua en ang'o. Nikech IEBC mindiko ne barua no be entie in place. As we speak, waonge gi IEBC chairperson. Idwa ndik ne ng'a barua. Idwa ndik barua ne secretariat. Who will respond on behalf of the secretariat? Omiyo mano gima nyaka ong'e ni sani ka wan e process mar constituting the new IEBC mwadwa keto in place. Koro wadwa ndiko barua ne ng'a. Mar ariyo, we about serving petitions mwasetero ne county commissioners. Wan tijwa maduong' kaka the leaders and the leadership mar the Azimio is to take petitions to the government offices and kwasetero ne the representatives in those offices. It is them to take those petitions to the relevant offices. Kawamiyo county commissioner barua, what is the next destination? We expect the county commissioner should take that letter to his boss. Omiyo ken wan kendo mwana wachakwa read that letter kendo. Kawase read in the public, might is in the media. So it ends from there. But wawa wacho maber niya, our issues are in the public domain. And yena moda wache ne kamae. Ni seche muwuoyo kowacho ni agenda maduong' onego bed nwa discuss en mana issues touching on the economy to wawe the rest of the issues. Adwa nyise niya, politically gima drive the economy and politics, because even the leaders mantiere kwondego mo expect mondo discharge the mandates of their offices mondo gi provide for good governance in politicians. Therefore politics comes first before development. Nyaka mano gimong'e nikech a politician ema initiate development. And a politician no nyaka obed gi a platform.
that is when you will be called a leader. So through the leadership, nyaka wa initiate kaka wanyalo bedo gi development. Adwa na parne ni ka ok wachopo kama ji biro winjoe, tadwa ni mondo anyise kapok wakwano gik mosetimore Kisumu wa kae, mamago bende ayiera koda ni gin gik maricho. Adwa kone ni okwongo ng'i chien mondo ng'i ni ni to jok mane oting'ore mane odhi oketho mwandu mag moluor mosedhi yweyo Uhuru Muigai Kenyatta. President mane osedhi yweyo moluor Uhuru Muigai Kenyatta. Pok awinjo kokondem. Mar ariyo, guns manyo ter modhi oketho modhi oketho kambi mar Jakom miluongo ni Spectra International, ma bende ng'ama manage is not even a politician, ma en Mama Ida. Pok awinjo kokondem. Team manyoro nyowuok kendo mochako dhi e puotho Uhuru Muigai Kenyatta mantiere Narok. Pok awinjo kokondem. Mondo wang'e ni to gigi ng'ama nadi matimo gigi. Guns manyose mako ji Nairobi matimo timbe maricho. Police manyo Tokyo mar gari mar Jakom. Already wantiere gi issue of assassination. Jakom nyo wacho before the glare of the media. Owacho maber ni owacho maber ni before the glare of the camera. Owacho maber ni ngimane ni hali hatari. Kendo ni dwa ni mondo nege. Mago gin gik monego bed ni wa address as a country. Nikech ok apar ka nitiere crime ma ose commit mon miyo onego bed ni ngimane igolo oko. Then kok wachak di address the other issues. Omiyo adwa wacho ni it is true ni wasetimo demonstrations e Kisumu kae. Apart from mokwanogo, nitiere several demonstrations mwasetimo ka. Nitiere mwasetero petition, the first petition notero ne county commissioner. Ne onge koko mora mora manotimore. The second petition bende nwachako watero ne county commissioner. Ne onge koko mora mora motimore. The third demonstration ne wabiro nyaka Oginga Odinga Street, ma watimo our rally at the Oginga Odinga Street. We talked about gik ma ofil nonego bedni oketie reforms ma watieko. Rallies makoro timore and we have information ma bende osewach gi our leader Jakom. Ni nitiere jok maricho misoyo wa mondo mi otim gik maricho mondo mi owach ni oganda ma wan kaka joluo ma Kisumo ka ema timo gik moko ma ok beyo ma nyiso ni waketho ng'anyo. Seche manyoro ne looting timore e Jamia Mosque. Mokwongo adwa condemn that. Seche manyoro looting ne timore e Jamia Mosque. Ne waneno video ka wuon supermarket wacho publicly ni en owuon nyo gocho ne police. To seche mane ogocho ne police no, nye police ne kanya. Nikech in the first place, en manyo yao duka nyoro komiyo police pi. Kendo miyo nyaka police soda. To seche manyo miyo police pi gi soda manyo yao duka. Donge police nyo ashwa protection. To kena nga manyo timore. Nikech seche wawacho ni police koro ni mae, to go simbe to police OCS of Maxim. Nyaka wapenjre na nga manyo timore seche mamago ne bedo in place. Mar ariyo maduong'. Seche manye odhi mane oketha the state of art mortuary marwa manyo obedo launched gi governor. Jok manyo oketho mortuary police nyoti miango nikech seche mamano gino nye timore police nye nitiere around. In fact nye goons manyodhi odonjo kanyo go in the information that I have en ni nye gidonjo mondo mi kane pok giketo chopo kate mana mondo mi gichopi e mochari kanyo nye gidwani mondo gidemand mondo mi ging'e nyathi school manyo onegi nikech information mantie ni no onegi nyathi school kane nigi uniform to seche mano itere e mochari to gonyne uniform te e gari to dhi opande okotere kumonego bed ni kete e mochari. Koro jopiny odonjo e mochari mondo mi gidemand mondo mi gine nyathi school ma Jakom 3 manonegi. Arakati mane gin kanyo no ema winjo ni bang'e no to lwenyo wuok e mochari kanyo ma gik moko maricho machalo gi mago timore. So Peter, adwa ni mak na paro no gi kanyo matin. Wawacho kaka leader imano gima rach kendo konego bene tim. Kik waketh mwanduwa kaka joluo nikech mwanduwa is our pride. Adwa ni mak na paro no gi kanyo matin to bende apenji kacha ni ng'a onego bed ni ponono gwelo nyawadgi gibede twak mondo piny Kenya osud mbele e yo makare. Kalore nyaka sani wang'eyo ni jopiny moko ol gi ng'anyo makamagi kalore ni giwacho ni tear gas inyo ngimagi pile ka pile. Paro makamana dwa ni mak na matin mondi man mondo mi wakau yweyo matin mondi bila nin bena ng'e ni anyalo mi right of reply kalore kod gigo ma obungo wacho mak mana ni we wakau yweyo matin mondi kata yweyo mar ariyo mondi tok yweyo makamae wabro duogo wadhi mbele kod twak marwa.
Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductal arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Another super sato mawarro mekae ndiye chenro miluongo ni Thumdag Mor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno shemar mor lilo kuma tire no kako. Kalma sana kuma mjonge kando. Koma vitu nanirea. Nongalin Ramogi nyarnya kati. Nungani kolo instrumental. E Thumdag Mor Geso ka ngeso saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni chenro mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu mata chenro ni en Ruth Otieno aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. An laktar, donge kaka ro kodhi limo gi to waidho ndege. You know, I have never climbed aeroplane. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono twaka mabende wachwako tudore kod ng'anyo mabende pod dhi mbele e pacho kae. Ng'anyo manoluong kod riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kagitemo sundo godo sirikal mar William Ruto oduok piny nengo mar ngima e kind weche mopogore opogore mabende nyaka sani gidwaro ni oket kare eka gichung ng'anyo margi e pacho kae. Okinyi makawuono antiere kod welo ariyo, wendo wa mokuongo antiere godo e studio kae Bilian Ojiwa janon weche mag siasa mabende antiere godo achiel kachiel e studio marwa e county ma Nairobi ka wendo wa mar ariyo tudore kodwa ka intiere studio marwa e county ma Kisumu Manoso Hospital Bungu jasiasa kendo jakedne ratiro mar oganda. Nyako Ramogi Ajwang' in bende nyalo bedo kodwa e twaka kitudori kodwa ichwalonwa ote penjo moramora kokale namba mar 33600 Facebook, YouTube bende wantiere live yudo wa Ramogi TV. Kwa dhi mbele kod twak marwa Bilian achak kodi nyaka sani winjo kaka Hospital Bungu oloso ka entiere county ma Kisumu kono. Wacho ni nitiere gik mopogore opogore pacho ka monego be ni keto kare monde kapo nono piny Kenya poko sudo mbele. Korka kuri ntineno nade? Aparo ni one issues gi mang'eny ne obedo addressed kod ayie kode nowacho ni mondo Kenya maro dhi mbele nyaka bed kod political stability. Aparo ni mane weakness ma jo Azimio seneno no mondo sirkal ni mondo deal kod maber nyaka make sure ntiere instability. But
to gibiro kod weche magin very patent. Tadwa duoke ntiere gik moko ariyo mowacho ni kanene gidwa donji telo nene gintiere kod manifesto margi mana yie kodgi to the same time jo Kenya Kwanza bende nene ntiere kod manifesto margi. Koro ok wanyalo wacho ni manifesto marwa nene superior mohingo maru ma samuse donji telo to nyaka adopt manifesto marwa. Koro kwayo mare nanu en less than 1 year bedn ker ma ne former prime minister bende ker nene oyier. I hope I believe nene digi kwayo time mondo miwa mondo settle in. Koro kwayo mare nani an gadier no Raila jo Azimio nene ntiere kod manifesto margi banen maber kalore kod gin. To at the same time jo Kenya Kwanza bende nene kod manifesto margi. Koro kaber to wami jo Kenya Kwanza time mondo gi implement manifesto margi. To kiwacho ni time onego bed ni en time maromo nade. Parni kata e kinde mabende mano senindo. Mano jatend piny Kenya mar adek. Mano Mwai Kibaki. Kinde mabende no kawo telo kowuok e lwet Moi. Bende no yudo ka chal mar Kenya ok ne ni kare but notimo mapiyo piyo. Bang' dweche matin ne waneno ka lokruok obiro e pacho kae. Time maromo nade ma jo Kenya Kwanza dwaro. Kalore ni sani wanyalo wacho ni en dweche 7 makoro gintiere sirikal. Transition maro ker maneno senindo Kibaki kod sani opogore nikech king'iyo mani effects mag economy mwa feel sani osebedo osekel gi gik mopogore opogore. Kwa neno COVID-19 nene achiel kuom gik momiyo wasebedo gi economy marach sani. Nengo mar mafuta ing'iyo kumo ae wach mar Russia, lweny mar Russia. Koro ntiere gik ma an gadier na jatelo marwa kod jotelo mantiere sirikal gin jok ma think straight, gin jok ma sama nene gi campaign nene giwacho ni wadwaro shughulika na wananchi. Koro with the same spirit ang'eyo ni gitemo gimiluongo nu tiere short term solution to tiere long term solution. To seche moko inyalo bedo kiongo kod short term solution to in kod a good long term solution madhi konyo ji kabisa. Koro kwayo after 1 year wantiere kod right mar wacho ne nyewe sirkand ni otamre timo tiyo ni jopiny maber. To bende kotimre kamano to wantiere kod ratiro mar after 5 years ka sirkal ok otiyo maber mar dok yiero kod yiero sirkal ma wadwaro. To king'iyo demands mosebede achiel kuom demands kiseluonga duto te mogik en ni Ruto must go. Ruto must go. Koro mane momiyo seche moko sirkal bedo kod luoro matin bet piny nikech king'iyo saming'isin mag gik mondo watim karachiel lakini mogik en nyaka idhi. Koro sami dwaro ni mondo wadhi to koro idwaro ni mondo wabed piny wawacho nang'ono. Koro kwayo mare nan ka wadwa biri imesa mondo wago mbaka kaka dwa loko wach siasa obed moriere, wach mar economy mar obed moriere, to wa tone down on some agendas ma kaka Ruto must go. To wach ma petition amor sana kagiwacho ni Kisumu nene petition obedo delivered. Unfortunately ma Nairobi okang'eyo kaneno osebedo delivered. To kata kano osebedo delivered, I don't think no koromo kiny gokinyi to wakwayo mondo lokruok obedie the next day in the morning. Aneno ka yudo simu kuom osiepna Honorable Wera ang'eyo ni gini diye kabisa. Koro destruction of property from day one obed maro Jazimio, obed ng'ama neno goyo no Ruto kura, obed mar Honorable Raila Amolo Odinga, obed mar ker maneno segnene manene oritaya Uhuru Kenyatta. It is bad and it should be condemned with the strongest terms possible. Koro ano kanni sania a hold brief ni serikal ni gumanyotimre ku Uhuru no ber mohingo gimanyotimre Kisumu. Gigo tete richo tete. Kata kiwacho ni sirikal mar William Ruto nego beni ichiwo ne time mar mondo mi ponono kata mar higa chiel kapo giketo kare gik mopogore opogore pachoka. Kinde ka kinde waseneno ka giwuok oko to giseyo mana sirikal mokalo. Ni sirikal mokalo ema pod omiyo ok ginyal keto gik moko kare. Bende mane en gima ber adiera kalore ni nengo mar ngima
giwacho nok nyal dok piny mapiyo kalure ni ne giyudo agulu ka nitiere nono. To wang'eyo ni kuom wacho adiera to sirikal en gino mayudo pesa kinde ka kinde kaluwore kod usuru michoko e pacho ka pile ka pile. Kaluwo kod usuru michoko pile pile, lakini king'iyo pesa michoko kod pesa mitiyo kodo nyalo bedo no emantiere pogroko. Usuru serikali yudo pile pile, lakini en pesa moromo loko changes mwadwaro mondo timrego e mapiyo piyo kose. Namba 2, gima omiyo aparo ni serikali osebedo ka paro nwanu nene ka giyudo ka pesa onge. En mondo ging'e jopiny ong'e gimomiyo gi take time kapodi ok gi stabilize economy. Nikech kanwadonjo ka wayudo ka odni onge kom, odni onge ang'ono, gik moko kaka nene waparo ni bedie obedo mopogore. Koro miyo sama wachopo to priorities mag opogore. Nikech sama idonjo kamoro ibiro ka in kod fixed priority, lakini sama isedonjo bineno reality to sometimes wa change priorities magwa. Koro aparo nene ywak ma osebedo ka serikal temo remind wa nene mane momiyo podi ok watimo gik moko 1, 2, 3 manene wawacho ni bang' 1 year wabro timo. Nikech kanwa wadhiyo nwaporo ni wabro yudo pesa mondo walok ngima mar jopiny mondo tich obed mayot, lakini wayudo ka pesa no onge. Nani wabende kati udiwa ma wantiere bende seche moko ntiere kaka ipango to sami chopo tiyudo ka reality kwa ground vitu ni different to okitho numani gimane na wacho na nyaka timra nyaka wabed ka wanyalo adjust. Koro kwayo mara en mandomano okrach, mandamano moriere. In fact kanene jaker nene donji kom nene okwayo ni mondo wabed kod opposition ma strong. Someone kod opposition ma strong to miyo sirikal iketo tesre magik moko mabeyo timre. Jok ma benefit sama opposition ber en japiny, en japur, en ja ohala. Nikech gimramora motimre marach to ging'eyo. Koro ata oka wacho ni mondo kik wabed kod opposition, oka wacho ni mondo kik bed kod ng'anyo. Kwayo mara en mana king'iyo kwatimo SWOT analysis ng'anyo mosebedo katimrego ng'enyne osebedo ka hinyo jowa. Apenjo mana penjo achiel, ntiere anawuok Siaya County. To king'iyo Siaya County nyoro ot manyo wang' mar UDA chande. En od labda mama kata wuod Siaya County. Joma yand tiyo iye kanyo gin jo Siaya County. Sani koro kwa wacho ni wakwayo mondo nguma medre margi. Kata ka nengo mar mogo dok piny to kama itiye osewang' oseketh ok gibi yudo kata na matin margi madginyiew kod mogo no. Koro kwayo mare nanu sama wadhi e ndara sama wang'anyo to kik waketh giwa. Warit giwa maber. Hospital ka intere county ma Kisumu nyaka sani kata kapoko iduoko penyo mabende apenji kacha ni ng'a onego bed ni luongo nyawadgi mar mondo mi gibed piny gibede twaka. Piny Kenya odhi mbele yo makare maonge tungni mora mora. Iwinjo kae ka Billion wacho ni onego bed ni miyo sirikal mar Kenya Kwanza thuolo mar ponono kata higa achiel kapok giduoko kata piny nengo mar ngima. In kaka jaked ne ratiro mar oganda bedi paro ni jopiny nyalo miyo sirikal thuolo kapok kata ochak bandhgi ni giduok piny nengo mar mogo mabende ne gisingo ni gibiro duoko piny mapiyo piyo. Sospita Kikatiba ng'amonego bed ni luongo mondo mi ji obed piny en jatelo manie kom sani. Kikatiba gimomiyo atiyo gi tam mar kikatiba owacho ni Ruto ne court opuodho manyiso ni en president mar Kenya. Mano nyiso ni kikatiba. To chik wacho nwa maber ni wan gi the office miluongo ni the presidency. That office ma ng'ama obedo kanyo en president. To nitiere deputy president to gi other organs ma gi lead go the executive. The president of the Republic of Kenya tije maduong' kabisa en a symbol of national unity. Nyiso ni any matters engagement mar development kata madwa kelo political stability and role mar the sitting head of state. Omiyo William Samoei Ruto ema the buck stops with. Ene monego bed noluongo a conversation mondo ji obed piny mondo ji discuss. Because wan kaka jogo manitiere side of the opposition wantiere gi clean hands kendo wawacho ni we are ready to discuss
matters affecting Kenya. To ng'atno mawacho ni en e kom, kaachiel gi ng'at maluwe, en emoche stamp, manyiso ni en moken tayari mar riwo oganda. Adwa mi mfano Joyce. Nyithindo e dala ok nyal luongo bura ka wuon dala ok obedo piny moyie mondo ji obed mondo ji losi. Babau keto kom to dhano bedo. To riwo wi dala. To koneno ka tungni nitie to dok piny. Wacho na adier onego bed ni walos mondo wang'i kaka wanyalo keto weche e yo makare. To ka deputy president chung to wacho ni wena uru ni wachie huyo jamani malizane na yeye. To chalo ka gima odeya ngima jakom. Embele supporters mag jo Kenya gi supporters mag Raila. Mano gone ombulu milion 8. Mano is the wrong conversation ma we are driving as a country. And mano is the bad precedent ma is being set. Gi Gachagua nikech otemo nyiso wa kaka oganda ni instead of us discussing ideas material on the table, let us open war. Kendo ogoyo drum beats mag lwenje. Omiyo drums ogoyo mag lwenje go emomiyo wapogore paro to chopo kama koro dhano koro choko pogore kaka oganda momiyo gik maricho koro chako timore. And lessons mane walan in 207 okonego bed wadok kanyo. Mane momiyo kaka opposition adwa nyiso Billion ni jatende muluongo ni Kir. Jatende is a double speaker. Nikech kano odonjo no assure Kenyans ni odhi make sure ni wabedo ga vibrant opposition. To immediately modonjo ni tip to interfere with the structure of governance. Wang'eyo ni opposition kata the minority side emane nigi majority. To make sure no nyiewo jogo modenyo wabunge mano yiere piny luo waka gi party mawa mag ODM gi party mane ni Azimio modenyo mokito igi mbele moingo interest ma jopiny ma omigi pesa magidhi pamo ne sirikal ma sirikal oyudo majority. Koro o frustrate godo ratiro mar the minority. Ka minority ok nyal winji in the floor of the houses, ka ok nyal winjwa because we are a minority in the Senate, to ok nyal winjwa because we are a minority in the National Assembly, then the law is clear. Article 1 of the Kenyan Constitution, we are about the sovereign power. And sovereignty mar this country lies in the hands of the Kenyan people. Koro piny wacho ni teko ni elwet japiny. Japiny no oyiero jatelo to tere ute ariyo ka Senate to gi National Assembly mondo dhi o discuss weche machande kaka japiny. To ka jopiny osewacho ni ne wayiero Daktari Joshua Odongo Ron kaka MP wa Kisumu Central, to wamiye mandate mar dhi e National Assembly to represent us in the National Assembly. To ka Daktari Joshua Odongo Ron wuoyo e National Assembly to duonde ok winji nikech gitin, kweth mar Azimio thin. Koro interest ma wachak waketo kuome kaka daktari wanyise ni koro wuoge National Assembly, koro bi mondo wajoin e streets magwa ma Kisumu ka mondo koro wariw paro kaka oganda nikech katiba omiyo wateko nikech wanyalo golo teko ma wamino to koro watiyo kode wawegi kaka jopiny mogoyo ombulu. Mano ni Article 1 of the Constitution. Omiyo ng'anyo en gima nitie kendo ratiro nitie. Omiyo luong mar bedo piny ochakore gi ng'ama ni e kom to koko dwa ni ji mondo losi to koro mane kama koro piny koro bedo godo divided. Adwa na wach kama. Kae na dier ni William Samoei Ruto ne ni ready mar bedo president nikech to me kipenje ta bro nyisi no ken tayari mar bedo president. In fact bedo president no biro ne kaka ono. That is why podi neno ka podo celebrate bedo ne president instead of putting structures mar kako nyalo konyo ja Kenya modenyo wuotho gik. Ja Kenya modenyo wich lum. Ja Kenya modenyo Manyata kodele kacha. Gi ja Kenya modenyo Turkana to gi pinje mamoko. Serious crisis ma wan godo sani e Kenya kae is the issue of bandits. Bandits nego jo Kenya. Kendo high taxes mag jo piny itiyo godo in facilitating the military mondo mi dwar kaka ginyalo weed out jogo manego ji in northern part of this country. Omiyo gigi gin gik manyaka bed addressed. Wan gi issues mathoth mopogore ga dek mane wawuoye kande. Mamage gin gik monego bed wawacho. Wan gi weche matek kabisa kata in terms of weche mag thieth. Monego bed wang'iyo ni to siptande wagieki bende yedhe nitie. Maduong' mogik is about
devolution. Sospita neno ka thuolo marwa Sospita ready to support devolution. Aneno ka thuolo marwa mano miwa ema dhi ka rumo kinyi makawuono. Atieko the point. In fact, I'm very sorry to tell you, Madam Joyce, ne wan kaka jo Kisumu County, kata kaka jo Kenya, devolution mane Raila ogore ne matek moketo in place mondo konyo Uganda, we are sorry ni devolution dhi gore piny. Which as we speak, at least counties poko yudo pesa for the last 3 good months. In the event ni counties poko yudo pesa, staffs matie county gionge kaka ginyalo konyore. Mar ariyo, operations and developments mag these counties koro lwar piny nikech pesa ok bi, and somebody ninde pesa malo. And lastly, sani wa bunge mawa mag jo Kenya, voters kata electorates odiyo ng'utgi nikech pok gichiwo pesa mathoth kabisa monego bed ni dhi e basari. To pesa gi nitiere ng'ama oninde pesa monego bed ni release pesa mag CDF mondo pesa obi. Nikech already wan gi national wan gi NGCDF wan gi NGCDF act, wantiere gi act ma support pesa mag CDF mano oseketi in place. Manyiso ni onego bed ni sani pesa onego bed ni osebedo released ma support nyithiwa madhi skunde magi ok timre, magi duto te gin gik monego bed ni ji bedo piny to ji discuss. Kowuoyo magi to Rigathi Gachagua wacho ni ji ok nyal wuoyo nikech jakom dwa ni mondo odonj e telo gi bakno. Apenjie, sirikal mar Rigathi Gachagua ema luongore ni deputy president, to Ruto luongore ni president. Sirikal no Raila donje kodwa donje gi dhot mane to dwa bede telo mane e sirikal no. Wan wadwaro dherwa full mane wakawo, mane wagoyo mbulu, mane gimayowa, mane gimowa fight ne kaka Uganda. Thuolo marwa Sospita anga yie ni mar mondo mi chiw thuolo ni mogik Sospita Bungu wach ni mogik okinyi makawuono kotudore kod twak mabende wantiere godo e bonyiriri 30 Sospita. Opposition and alternative government. Sospita kiwinja gi sani. Sospita kang'adi matin Sospita. Kang'adi matin Sospita. Thuolo marwe maneno ka rumo okinyi makawuono. Kata kamano, Sospita kiwinjo kinyi makawuono adwa ni e bonyiriri 30 ing'iswa wach ni mogika kotudore kod thuon wach mabende ne watwak okinyi makawuono ng'anyo makamae bende biro konyowa mane bonyiriri 30 gigo mabende nyaka sani jopiny wuok oko mar mondo mi ka gidwaro ahinya nyato mago mabende chwalo kod Azimio biro konyowa e bonyiriri 30 mana mapiyo piyo thuolo marwe morumo. Kadwa wacho adwa nyiso jo Kenya duto kama wantiere, wadwa nyiso jogo duto magin johera mag Azimio la Umoja ni ng'anyo pod dhi mbele kendo moluor Raila Amolo Odinga ne owacho ni pod wadhi ng'anyo. Monday and Thursday gin national holidays. Holiday ma jakomo luongo gin holiday manyiso ni odiochieng'no onyisi ni lor dukani, lor ohandi nikech odiochieng'no. To bende biro konyowa e yo moro amora. To bende biro konyowa e yo moro amora kaluwore nyaka sani waneno ka ng'anyo dhi mbele, nitiere mwandu makethore, nitiere joma hinyore, nitiere joma lalo nyaka ngimagi. Bende biro konyowa kose warit jotelo ariyogi koro bed piny otwagi wan kaka jo Kenya warit gima twak biro kelonwa mana mapiyo piyo kwa tieko. Katieka wacho kamae, ng'anyo en gima nie katiba, ng'anyo biro konyowa kaka jopiny, takwayo kaka jatelo ma Kisumu County ma bende osebedo ka nigi e weche mag ng'anyo. Ni wan kaka Team Sofria Movement owacho ni jogo mabiro e streets kadwaro ni mondo gikel koko gikwal mwanduwa mag jo Kisumu kata jogo moseore ewa mondo keth gi jo Kisumu. Gi jo Kisumu gin giwa kendo gen morwa. Akwayo jowa duto mantie Kisumu ni kik waketh mwandu, kik waketho elni, kik wariemb investors. Wa encourage investors mondo invest in Kisumu. Wa encourage Professor Nyong'o mondo many pesa through other networks mantiere mondo wager Kisumu mondo Kisumu odongre kadhi mbele. So wa push sirikal mondo release funds mondo bie counties mondo kony jopiny. To katieko tadwaro ni mondo mi anyis Japhet Koome ma en IG mar police ni tije maduong' kabisa is to protect lives and properties of our people. Kiko intimidate wa kowacho no bro makwa to bro tweyo ka ok oyalwa. Mano ken tich ma police ma mako japiny tweyo kok oyal. And mogik kabisa nikech tho ma osebedo katimore Kisumu ka, adwa tiyo gi this opportunity mondo anyis the IPOA ni gikaw ratiro mapiyo piyo kagi liars the other networks through the Kenya National Human Rights Commission. Amnesty International bende wa call upon mondo be with speed mondo ging'e investigations minyalo tim mondo police manyo nego ji Kisumu ka mondo bed brought to book. Wach man nyithindo ma university
Gachiel gi nyathi matin manyo negi maja school manyo negi to gi kijana manyo negi piny kucha manyo. Erokamano ahinya Hospital Bungu. Ilero kanyo makare ahinya. Erokamano ahinya Hospital Bungu ka intiere county ma Kisumu. Bilian ojiwa wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Geno bende nitiere mar twak. Wachna mogik en ni waseneno gimo mandamano osebedo katimo the last 3 mandamano mosebedo katimre. An kwayo maren mana kwayo jo Azimio no an gadier ni gin kod team matimo SWOT analysis. Gine ka ng'anyo mosebedo go kantiere results ma obetie ka onge results to mondo gi seek alternative measures kaka wanyalo approach issues gi. En gadier ni jo Kenya ntiere kama tek, lakini en gadier ni bende okikoketh gik moko ka watemo loso gimoro. Wane kaka wanyalo emerge ideas magwa mondo kata jok moketho gigo bende winjie maber ka wadhi mbele. Koro kwayo mare nanu ka ber to mondo wane kaka wanyalo yudo way forward mondo ji odogi tije, mondo wayudhi school, mondo biashara magwa dhi mbele, mondo jendewa mondo wugi streets oyudie gima meaningful maginyalo timo. Koro mane kwayo mara kuom sirikal kodu opposition. Erokamano. Erokamano ahinya Bilian ojiwa ka achiel kod Hospital Bungu mabende nitudori kodwa ka intiere county ma Kisumu. Nyakwara moge jongi kanye machopo gode giko mar nono twak marwa ewi ng'anye pacho kae. Kata kamano kaka pile podi wajiwo jopiny ni kapo nono ikawo okang' mar wuok oko kacha mar mondo mi bede ng'anyo to bed ng'anyo mamuol maonge tulo, maonge koko, maonge ketho mwandu mora mora. Obed ng'anyo mamuol mar mondo mi kik wawinj buche kata lipode ni ji owito ngimagi kata ji ohinyore. Obed ng'anyo mamuol. Kata obedo ni pod wakia ni ng'anyo makamagi riwruok mar Azimio la Umoja biro chungo karang'o. Nyakwara moge juang iwacho kaka pile kwe kende ema biro konyo piny Kenya osud mbele kendo odongre kipimo kod pinje mamoko. Gikanye mochopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny. Wakaw mana yweyo madundo kaeto tok yweyo makamae nyawadwa Sharon Ong'ao donjo kod chenro mar ng'ejo thumbewa. Kik dhi mabor. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo.